Oyawre kamora mora mantie nyakore Mugajwang dwe manyien mar 10 kawuono en tarik 7 odiechieng' no ma Jehova Nyasaye kendo chako miwa thuolo mar adokodi e kor yamo e chenro mar kaka wanene. Ma chenro kende nyakore Mugajwang kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV mabende mi thuolo kaka jawinjo kendo janeno mar kolo kendo nono matut weche mopogore opogore matimore mabende mulo ngimawa, weche mag siasa, thieth ngima oganda, weche mag tuke, dongruok mar oganda kaachiel kod bedo mi ging'eyo. Joluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Machiegni wago mbaka kodi weche kantie mathoth ndi to wan nabed kod panel mochiek mabede bro seto ni weche gite kamora mora ma entiere. Kao thuolo malach ahinya akao thuolo mar rwako Governor Monge Portfolio. Governor oyawre. Oyawre Victor. Ano ka Nyasaye riti maber ahinya. Rito maber. Thuolo mari mosenyi kwara Mugajwang ti liek no ni to mane maber ni gimarach ni misebedo kiluwo jo manyoru mod cha. Ero kama na Victor. Mokwongo kaki wacho na mosenyi kwara Mugajwang kaka pile kunde duto ma uchiewe. Wacho gani gode aore e donam kamora mora Victor ma jo antiere. Nyaka jo ma winjo kuwuok e pinje maoko mwaluongo ni diaspora kaka ifwenyo ni ntiere jo mathoth mabende luwa e mtandao kata mbui Victor. Kuonde duto magichiewe okinyi makawuono. Aparo ni eno okinyi maber ma Nyasaye omiwa thuolo mondo mi wabed mangima mondo mi wang'ini to gin weche mage mochunowa ni nyaka walose okinyi makawuono. Weche thoth Victor to kapod okabiro ema omora kata manyo komora Victor yimondo ami mos makende mar Omera Machogo mano Kefas Ochieng. Kefa Ochieng kone kinde duto ang'eyo ga ni kawuok kae to ene mokwongo oywana tol kaka chenro ne chalo na rawera matin mabende olonyo weche mag chuma. Ing'eyo ni kinde duto Victor kidhi kuonde mang'eny tudo ka kuonde mido ka daraja no oger, daraja onyuore, chuo mar skul ogero nyuore. Koro mage gik ma odilko moneno ni chuma odonje wang'e kabisa. Koro en gima ber. Yono bende osiepna miluongo ni Dan Kidi mano Jakochia bende ne okona ni kachopo to make sure ni VOJ yudo mos kaitire buruburu. Kao kamano Victor taparo ni wach manyo gidore mabe en achiel kuom wach ma obiro lose kai manyo komora to en midhiero gi kionko ma omako jotuo kuonde mopogore opogore. Ang'eni en wach mabiro go e mbaka malach to samo wuoyi ni bende ageno ni nitire jogo mang'eny manyo temo jumani kata mondo mi ginwang' thieth kuonde mopogore opogore. Nikech ing'eyo ni wach mar thieth Victor onge ng'ama yiero saa mobetie matuo. Onge ng'at ma wacho ni anto koro asebet mangima ahinya kawuono abedie matuo. To malichie moloyo en ling mar jotendwa, ling mar jotelo moyier manyo onego bed ni loso e wachni manyo chuno jopiny mondo mi koro chak loso e wachni kendgi giwegi. Nikech nitie dhano manyo temo mondo mi odhi osiptal kaka ing'eyo ni wach NHIF ntiere kaka ng'ikruok mosebedo kono. Koro aparo ni en gima ok osebedo nwa maber kata matin to wabiro go yemba kama lach mbele kanyo mondo wang'ini to ere kaka rochruok machalo kamae piny wacho nyalo yie mondo mi jotuo med hinyore Victor. Komachielo bende Victor ntiere report ma wuok sane king'iyo obok moko ma pacho ka to bende ndi gima nyocho chako gidore ma wuok kuom mibadhi mogo tach migao mar tuke pacho ka mani ng'iyo report no wacho ni kuom ranyisi king'iyo achiel kuom sectors kata kaka ne mibadhi ni wuok Victor bilion 3.1 ncha ne owal ne renovation kata Kongo pap makasarani neikruok ne tuke mag Afcon tipenjori ni bilion 3 ni nyalo timang'o king'iyo Kasarani kata wajok mosedhi Kasarani kinde duto ki jopiny ma bendo osebedo Victor taparo ni wasebedo gi mibadhi makoro wang' teko bende osebetie mang'eny bilion 3 to king'iyo gimiloso kacha gigik madonjo kacha Victor dekawe bilion 3 mano pesa machiegni noromo loso pap mangima. To ka ing'iyo mana weche manyo wawuoyo weche mag SHA gi weche ma otenore gi weche mag SHIF gi to nyiyudo ka sirikal ncha noketo bilion 4 kende e SHA ni kata weche mag SHIF no bilion 4 to ka bilion 3.6
nukta achiel manyo oketi ni weche mag kongo pap ma Kasarani. Koro magi miyo samoro kata weche mag mibadhi gi ilose kata ineno ka iwacho ni ng'at ma kama nigi mibadhi, ng'at ma kama ja mibadhi, to magi gin gik maparo ni mae en omenda ma ka ni nyalo ti kode maber tibiro do ka samoro budget mane nyalo dhi ka ne ok nyalo kalo kata bilion 1 kodhi ahinya. Koro aparo ni priority mag piny owacho gunde monego be ni keto omenda nikech magi gin omenda mag jopiny, gin omenda ma wuok e gope, magi gin omenda ma wuok e oshuru mag jopiny, kinyalo ti kod gi e yo maber ma jopiny nyalo nwang'o value for money. Nikech penjruok ma penjore kacha e migawo ni mar sport ni chalo gimiluongo ni value for money, kako onego be ni omenda ni tiyo, jopiny ok nyal biro yudo. Chandruok koro en ni priority waketo ataro. Health gi sports. Nonego beni waketo maine weche mag thieth mar oganda mopogore gi weche mag tuke. Kipime gi gima timore Kasarani mar Kongo no. Gigir Kongo no. Koro ma waseyo bunge nikech bunge ma bende pogo pesa. Appropriation itime bunge. Ma waseyo bunge. Taparo ni en gima lit nikech kinde duto wasebedo kwa seyo bunge. Sami koro winjo wawuoyo kaeni. Nikech koro gini osewuok e lela. Ibiro neno ka juma ne gidhi samon PS mar sports to gi minister mar sports Murkomen mondo bi kaka ineno wawuoyni ok dhi kawo jumbe ariyo. Nikech gimanyo mana kuonde mondo mi ginwang' gigi kendgi giwegi, gimanyo kuonde ma weche mag medhi giwuok e kinwang'o committee ma relevant. Koro biro chako luongo jogi ma bende report ma biro wuok e committee god bende gimbe onge gichak giluongo mana joka mondo pognegi e matin kata bathe ni ka giseloso to gigi inyono. Magi gik mancha nonego bed ni jotelo moyier wajumbe mantiere gi role mar oversight no seneno mondo ming'ini to 3.1 billion mar Kongo Kasarani ni bende no puodhe e budget. To ko puodhe bill of quantity mane ochiw bende no owach ni kamae kaka pesa ni no poge gi kaka no dhi tiyo nikech thoth ne biro yudo Victor ka gini bathe malach no donjo mana e mibadhi to gi aguch jodonga ich moko. Koro aparo ni kaka iwache no jotelo ma wan godo oseletwa down to ok en okang' mokwongo ma gik ma kama gitimore. Wabro ng'eno na technical report mar bill of quantities mangiso ni structural works gi weche mag civil works midwa chan timne Kasarani ni. Is it worth 3.1 billion? Yes. Kenya shillings. Victor king'iyo dag mibadhi ka watieko kanyo tibiro do ka weche mag stadium gi kama mibadhi odake. Sama wawuoyi ni biro do ka nitiere stadium mang'eny pacho ka mamoko noger ogik nus Kamarin. Kamarin gi thothgi ging'eny ok onyal kwano gi ka watieki. To kata mana Kasarani ni ma bende ok renovation mare mokwongo kata ka giwacho ni koro to nego beno dhi o staff con kaluwore gi komedro gi pewe mamoko lakini mae kama dag mibadhi osebetie. Ken biro wacho ni nikech seche moko waseringo kode wasebedo kode kwa dhi stadium mopogore to kata mana Nyayo bathe kai. Koro aparo ni priority mar piny owacho to mae kama koro jotelo moyiero nego beni konye jopiny kaka pesa jopiny tiyo nikech ushuru lit ni Victor kinga machulo ushuru kaka wachule en gima lit to nego beni sama okasi jopiny ming'wenyo wi pesa gi kamano to ginwang'ie value for money. Ero kamano wach mangima mokalo Nyakora Mugajwang' anto kinyi makauno bena kawo thuolo mar rwako jowinjo kendo joneno te mag Ramogi TV gi jowinjo mag Ramogi Radio nyawane ground kendo amora ahinya gi kit rweko manye wayudo kawan Kisumo, kawan Bondo, kawan gwenge mopogore opogore kaachiel kod dala mar Bei kanyo gi jowa ma joka Bunde Kanea ma Rodi Kopany ne en mor putu ero kamano maduong' mokalo ma en kaka wanene okinyi makono Nyakora Mugajwang' weche thoth ka endi achiel kuom weche mabende ne wadwa mana chaka en paro ma ilieko kod Nandi Senator ma bende sani koro biro gi paro moro mondo mitim lokruok ne katiba mar piny Kenya article 136 ma bende thoth ne tuomo ni kinde mar ofis mar jatend piny moyier onego beni kawo thuolo maromo nade. Tinende en higni 5 to nyalo nuo lwete iga 5 kendo machielo duto koro lokore higni 10. Kata kamano en oneno ni kaber nono jatend piny gi lemo moko ma oyiere ji ng'ato kaber rit lemo kuom higni maromo 7 to nyalo chako nuo lwete kendo ka dipo ni jopiny oyie kod tije. Governor en walo koso en manyo nying koso en ndiko sigana ni an be na keto gimoro under my name. Nitie gimoro manotuome nyinga kaka senator koso do bedang'o. Ang'eni mana achiel mana kuom gik moko ma en olieko. Nitie mamoko bende mangiso pok mar pesa madhi e counties e kind mamoko.
Ma koro ema minwa Ellen Atieno Nyamuga. Jowachoga ni iwalo ka piorego. Victor, ma iwalo ka piorego. Aparo ni kata Cherargei bende ong'eyo ni gimotemo wachono, pache no ok nyal tiyo Kenya ka. Nikech mondo mi gima kamano ti, Victor, en ni mise kata siro mar katiba. Ma en achiel kuom gik mamulo siro mar katiba. Nikech ing'eyo ni term limit mar president to gi maga jotelo moyier en gima oketie katiba. Ok en gima obiro act mar parliament. Koro ok en gima inyalo loki gi act mar parliament. En gima biro chuno ni kone pache ni nyaka ti, to jo Kenya nyaka dhi e referendum. Ok en gima inyalo mul gi bunge kende. Ok an jalony e weche mag chik, lakini katiba tasomo, mabende samoro kaka some, nyalo gikie gi kama osome ogike. To gima duong' ni ma mondo mi mul term limit mar president, to mondo mul term limit mar bunge, gima jotelo moyier, giko ni nyaka dhano dogi e referendum. Kora paro ni mae to nyalo bedo diversionary tactics. Nyalo bedo ni pek ma jopiny kalie gi weche mamoko, okelo gigi mondo mi otem ka gima golo pach jo Kenya e weche ma pek ma jo Kenya kalie, e weche ma jo Kenya onego beni jo ng'iyo kuom sani. Nikech king'iyo to kata mana duond buche bende nyo temo wacho ni gino gionge. Mak mana ni gima wang'iyo ni kata ne obed ni gintiere to ok ginyal yie, ok ginyal wacho nwa elela ni paro makamano giriwo lwedo. Taparo ni gima Cherargei temo kelo, Victor, ok en gima nyalore pacho ka. Okang' ma Kenya osegoyo gi kama wagiche sani mondo imed term limit mar president, Victor, ok en gima yot. Aparo ni en namba kama inyalo go agoya oko ka mana mbaka, lakini ka koro gik ni kete tim ok apar ni nitie ja Kenya modich. Nikech king'iyo wabunge modwa medo ndalo gi, jo Kenya sani lemo kata ni saa gi orum, kini nyalo duok gi tie kata mana higni 2 kende, to ji odoge yiero sani. Ok adwa mulo nikech ni neno gik manyo timore ma ok adwa sendo nyoyo. Tadier mantiere ni jo Kenya gombo ni inyalo duokie term mar president obede kata higa 4, mar wajumbe obede kata higa 3. Koro kidwa duoke higa 7, taparo ni man to mana pache, ma bende samoro otemo mana limo godo pi, Victor, to kuma gino dhi e onge. Erokamano. En godunga ne moro kanyo dwedi mogodo tut mar pi ni chalo nade. Ken oyawore. Ora ahinya. Erokamano ahinya. Wasego ng'wech, wasechopo Awasi, wachiegni chopo Kisumu Buore. Site Kameja. An gi geno ni chiemo maber kendo Nyasaye oriti maber ahinya. Mose Jikwana Mogajwang'. Mose Jikwana Mogajwang' ni oyawore. Wacho no seringo chiegni chopo Kisumu. Adhi joko wentiyo moro mokethore kiwuok ke junction ma chomo Moroni ni. Mondo mi dhi mak machielo mochomo Kericho cha kanyo diere kanyo. E diere kanyo kind niang' gi kind niang' kon. Koro kanyo mi juka gaji. Koro kanyo nyamburko nyaringe matek. Mano eri Thesalia kanyo. Iluongo ni Thesalia. Kacha apani osebudho ahinya kochalo kamano. Ncha ne akale manyochani kancha ne dhi Kisumu. Kinaneno ka ndara cha pod rache mokalo. Kendo kacha kata kaponi ne iniriembe seche magotieno to riembo mos nikech ko ndara rach kanyo ipo ka ng'ama samoro pache rach wuok e niang' kendo geng'oni. Kora pani kanyo onego bed ni ng'ien kaka inyalo lose mondo mi ka koro lam kiwuok koni tichome gi lam makocha to wuoth bedo manyangafu. Kisumo bende mana kaka no temo liekono ka pod ang'iyo wach mar Cherargei no. Aneno ka weche tedore makai kacha kata ma siasa makor gweng'. Nchane wantiere jua kali kuchocho ka ne nchane ichiwo bas mar chenro mag dongruok mar joriwruok mar jua kali. Nchawan gi Dr. Bernard Aeta gini kono. To nchane no ka tungni moko mag weche siasa nchane edwa mueche iye kanyo kendo ma ne dhi ka gima ne dwa ketho nyasi. To mak pana ni gima duong' ni seche moko bende jo siasa nyalo temo pimo wi pi. Mana ka winjo gima no Cherargei gi ni temo timone. No time kata mana gi Uhuru Kenyatta gini kinde BBI ni temo ni to bende jopiny nyalo dwaro mondo mi waket gino bed nang'o. Koro apani man to mana wapimo wi pi ma ok apani winjore bed ni miyowa kibaji. Nikech king'iyo kata mana chenro mar golo jalup jatend piny mi neno ka ne wach teke bilach. Koro mondo mi dhi gombulu mar paro mar medo thuolo mar jatend piny obedi ni abiripa ne bro bedo maromo nade. Kika koro mache madugo fwenyo ni kare gini ok oyot kaka ne ji pare cha. Otek nyaka ne wuon piny owuon. Nikech odugo lokore ma koro en bende iwache ni koro ji ofund te.
Koro apani ok en gima owinjore bed ni jopiny kete mahino ahinya. Mak mana ni ang'e ni paro mar chik ma Cherargei nitiere godo no ting'o gik mamoko mathoth ma samoro dibed ni inyalo bigo e mbaka. To mar thuolo mar medo jatend piny thuolo mar tieko higni 7 no, to mano nyisi ni en mana temo ng'iyo ni to ji nyalo wache ang'o kapo ni odhire kamano. To en bende kata bed ni tend duond bura mar UDA ne wacho ni gin gionge e wachno. Ng'eni mondo mi ng'ato los paro mar chik ok en ga ni ng'ama odhi obedo abeda piny kende to ochuo gimoro kende. Nitie ga kaka sumo paro nitie ga seche moko yudo ka ji go mbaka tenge e kindgi kanyo samoro gisetemo gide e wachno to chir samoro kosebedo ne ng'ama chielo mondo mi obi kod paro no e lela. Koro en ma samoro choko chir mobiro gi paro no. Mana ka koro ne imanyo ni to ng'ama dhi chwalo paro mar twak mar thicho ko jalup jatend piny. Ji no lal ma ji ong'wony to mak mana ni ka e tok ema kocha to ji go mbaka no. Koro ng'at achiel mawuok oko cha biro mana ng'isi gima osebed kiwache toke kocha. Gima osebed kilieko ni koso wanyalo temo gini kama wang'eya ni kako ringo. Koro apani biro mana gi wach ma samoro gitemo go e mbaka e tok pasia to yudo ka kendo koro oko koni en wach ma dhano ok nyal ng'iewo mapiyo. Nikech katiba ni kane ji osekalegi higa 2010 ne en mar mondo mi Kenya kik bed e thuolo mana mar ni jotelo ema manye thuolo mag telo kende. En mani koro telo mo mticha kata bed mani en higa achiel. Tang'o monyalo kelo ber mane monyalo kelo ne japiny. Koro apani mano e gima japiny ni ahinya. Erokamano. Senator wacho ni tiyo gi teko momiye kaka jabura, jalos chik kendo kako kel kamaloka. Tong'iyo kendo pimo piny ni kaberno no to mano obedie kaka jowete osewacho ma ok en okang' mokwongo kata mana jaod bura mafafi Sala Yakub higa mar 2022 ne obiro kod paro maket kod ma e kinde mane sirikal ni pod wendo nyakwana Mgajwang'. Opogore kod mano bende Senator Cherargei bende lieko ni kaber katiba mar piny Kenya inyama tumo pok mar pesa madhi ne counties mekwa odwaro ni pasent 40. Katiba sani oyango ni mana pasent 15 karacha ahinya mondo dhi ne counties mekwa. Ma en baka ma kaka jowete osewacho neno ka gima en mar pimo tut mar pi to ko bi wuoyo ahinya nikech nitie weche moko mapek ma wagombo ni wayalo kinyi ma kawuono nyakwana Mgajwang'. Kaka pile jokristo masomo ndiko maler mar Biblos iwacho ni kar chakruok wach ne nitie. Som koda ndiko jakristo wadwa ndiko mar Johana 1:1 ni kar chakruok wach ne nitie. Wach ne ni kod Nyasaye. Wach ni loko kite ma odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne otiyo kod thuol mar altar mar kwang'uon ni kadipo nitie ng'ata ng'ata kamuting'o jood bura kaachiel kod owadwa ma jatend piny Kenya ni e yora mar tich na kadhone akwang'uono. Wach noboke juma mokalo chien e bunge mar piny Kenya ka mjumbe ma Kibwezi West nopedho paro kaachiel kod siro maromo 10 moneno ni kaberno no nyaka tigo mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mae kaka weche nobede laro mar bunge juma mokalo chien. With this special motion, Mr. Speaker, I am also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number 3, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion. And number 4, I will be laying the list of witnesses all contained in this bundle. Mr. Speaker, Kenyans will be shocked. Indeed, Kenyans will be very shocked when we finally unravel and demonstrate the grounds and the supporting evidence. Mano Ekomas Mwengi Mutuse jaod bura ma Kibwezi West ma bende kane osomo list mag jood bura mane oketo kok gi nyakwana Mgajwang' ne chune moti kod dhok moko mag mbola mane temo soko josiasa mamoko. Achiel kuom gin jatend Wiper Kalonzo Musyoka e kinde mane osomo nyinge jood bura ma oyier kod otiko mar Wiper ne osomo kochako nuoyo nyakwana Mgajwang'. Kata mana jaod bura ma Madhira kane osomo nyinge nosomo ka chal ka gima juogi moro nodonjo kuome Ken Muga. Mae chakruok mar wach. Apa nenen na giteko. Idwa penjo gimoro kapok ang'ado dhogi. Dhi nyimbe. Apa ne jatelo noyudo teko mar chung' e mbele od bura kendo koloso. Nikech chien nong'ene nitiere gimuluongo ni backup. Nitiere kod sir motegno. Nikech kiwinjo kana chako kacha nowacho ni ne ong'e mane nitiere kod chir motegno motelo mar wuok oko mondo mi owach ni en modhi pedho paro mar chikno. Nikech ng'e gima ne ng'iyo ni bang' kisepedhe to samoro
nyalo bedo nade ahinya to ne jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya, gwenge mag Kenya madiere, to kod jotelo mawuok e hoho mar okak. Koro ne nitiere penjo mang'eny, to en ng'ama dhi pedho paro mar chik madwaro mondo mi, paro mar twak madwaro mondo mi gol jatend piny, jalup jatend piny e lemo mare. To apani singo manomiye ni in koro nikech kama iwuoke samoro jopiny ok nyal biro goni koko e dhodi bang' kapo ni isekawo okang' ma kama, koro idhi adhiya tiseme tipedhe, to koro wan wasiri, wabiro siri gi ombulu mibiro go e iye kanyo, ibiro siri gi arita kod weche makamago. Koro aparo ni chir ne entiere godo mar mondo mi kado chung' kacha kendo kowuo motegno kendo kosomo gika duto chenro mane giwacho ni kata dwaro mane giwacho ni ok ochop kare kod jalup jatend piny, magi ne kidienje maromo 11 miwacho ni gin ketho ma itude godo momiyo koro nyaka to thiche oko e apisi. To gima nitiere ka en ni ang'eyo ni mathoth osetimore e diere kanyo nyaka nche ne nyaka nche ne gine pedhe twak makama e od bura, kendo iseneno ka mathoth osetimore kendo gik moko osebedo ka lokore, ma bang'e tiduogo neno kata ka nitiere jotelo mamoko mawuok e gwenge mag Central kanyo kata Mount Kenya manche ne ochako wacho ni gin giwegi to koro kochopo kar ombulu to ok gibi gocho. Koro mago to gin gik mosebedo ka timore e diere kanyo, to magi to king'iyogi to gin gik mane wageno ni biro timore. To gima mantiere ka maduong' ahinya en ni jalup jatend piny to koro osedore kama diny kendo kama tek. To kata mana jatend piny owuon boyudore kama diny kendo kama tek. Japiny owuon boyudore kama diny kendo kama tek nikech orwake lweny ma samoro ok mare. Kiwinjo kata ka nchane moko kuom giloso kinde manchane gichuo pachgi odiochieng' manchane opedhnegi machieng' ngeso gi chieng' tich abich. Nchiwinjo ka achiel kuom nyiri manchane okere ahinya e mbui katemo penjo ni yawa to koro sama koro weche mamulou ma gik mochunou ema koro kelo mondo wachiwe pachwa, to seche miwinji idwa mondo walose gik ma chunowa wan wawegi kaka jopiny, to ka bi mondo mi kaw pachwa e kimo ma koro kawe goni. Koro apani kata japiny boyudore osigo moro ma samoro ok mare, to koro rwake arwaka nikech katiba dwaro ni mondo mi kaw pach jopiny kidwa kaw okang' ma kamano. To gimachielo bende ni jalup jatend piny kosebedo ni en jalup jatend piny, to matieni en wich monego bed ni oriwo jo Kenya nikech en motiyo e bwo jatend piny. Koro nyiso ni kapo ni nitiere gima mule maduong' e kimo ma koro ma mule goni, to nyaka japiny be chak donjre. Koro ji oyudore kama diny te, to kata mana jotelo makinde mokalo ne kwedo piny owacho ma bende koro sani king'iyo tiendgi achiel ni e sirikal ma otelni kod ODM kod jotelo mamoko, gin bende giyudore kama tek nikech koro gini onywando gi kanyakla. Nchi ng'iyo kata ka nche weche chalo Bomas of Kenya kancha ne gweruok kod rawera Morara Kibaso, to ifwenyo ni joma chalo jaod bura TJ Kajwang' gini ncha ne oyudore kama diny ma koro gin bende isiemogi mana kanyakla kaka isiemo jotelo mag sirikal. Koro wayudore i agulu moro achiel, agulu ni gimoro ma awinjo kiluongo gi dho Nairobi ka ni Mashakura. Iwacho ni nitiere oganda moro ma gin ka gitedo to ginyalo nywando gik mang'eny e agulu achiel. Masa moro alot ni e iye kanyo to ni manywanda odotenga manywanda to ogweno ni e iye kanyo, to ngwacho ni e iye kanyo, to rabuon bo tede e iye kanyo. Koro nywande agulu achiel to popni kanyakla. Koro mitne luore ma kaka ang' ni winje kaka osetede. Onyalo bedo ni samoro kichame to nyalo ng'ogi, samoro nyalo lewo chunyi, to samoro nyalo bedo ni mile dhogi. Koro jibo pogore kaka winjo mit mar gini. Kika goye duto kech pod wantiere ka. Ang' nachaka yuo bathe kendo ma. Erokamano ahinya. Wach maduong' ahinya nikech weche oselokore jowetewa mano Ken Muga kaachiel kod gavana moge portfolio. Erokamano ahinya nya Rawila ma bende oriwre kodwa kinyi ma kawuono mar go mbaka kodwa kaluwore kod weche mantiere. Gavana, kapok amiyo nya Rawila thuolo, achiel kuom siro mane katiba marwa en gimiluongo ni public participation. Nye wanene ahinya wach mar golo rigejini, to ne chalo ka gima jo Kenya noyudo thuolo bende mar wacho gima nie chunygi. Ne gitiyo gi thuolo no mar wacho ni wan kod gik moko mochuno e ngimawa. Mano nego bini watuomo to kusebedo kumiwa thuolo kaka jood bura. National Assembly nong'uko chenro te mag bunge ka ofisa mag parliament ne nie ground mondo begita chenro mar public participation ni. Victor, ntiere weche ariyo manyo wuok e wach public participation. Yes. To gik manyo wuok mokwongo en ni
pap nyo thiedhi josiasa duto nyo thiedho Rigathi Gachagua nyo thiedho pap e joge ma nyo bire public participation ne piny owacho mar William Governor bunge luongo ni House of Records pedno neno Iwinjo Victor Evidence. Financials gin jomagi Victor iwacho ni kineno kuwuotho kopuk to tieni en opuk kineno kuwuotho ka tudo mineno ko odhi ni to mano en atudo to kiwinjo kuwuotho ka gweno ka ng'iyo clip cha kuom ranyisi gima nyo timore Bomas ka gi jok mane ineno kacha be nineno ka joka moko gin jok manyalo kata mana idho fare mochop Bomas ni winjo wach moro ni ere yawuoti ka mondo go jogo gin jok mane oter kacha koro okadwa dhi matude mano sirikal bende ne othiedho pap koro sirikal ne othiedho pap kokalo kuom wajumbe ma ema miyo jopiny nyo penjo jopiny nyo penjo wajumbe ni to ka mar golo Gachagua ni to ureti ahinya to kama marwa mawuoye weche mag thieth pacho ka wawuoye weche mag sikunde weche mag adani weche mag mbalariany mabagni nitiere to okubie koro iyudo ka gicha nyo lokore maparo ni kata William kama ne nitiere nyo odhi yudo kakare tango lokore nikech jopiny no lokore wacho gik mamoko machandogi mopogore ma jopiny no wacho ni wayie ni Gachagua samoro ok ber kata orach kako rachieno lakini kama nuromie mano koro maru nikech Victor ng'eyo gima timore ka ni keny mar William Ruto gi mar Gachagua ni en keny ma kane ng'iyo kapod ok wabiro wach public participation ting'eyo ni jogi e kitanda manyocha gintiere cha yuaruok ncha nochako wuok e otanda cha gilaro gate ma bang' laro gate to koro giyudo ka koro ginindo ka wigi ogwenyore Rigathi Gachagua nindo ka tiende ng'iyo mwalo tie kotanda to William Ruto ncha nochako nindo ka wiye ng'iyo wi otanda koro ng'ato nyono dho wadgi koro ng'ato nyono dho wadgi koro bang' mano giwuok koro ging'iyo kendo gichak ging'iyo koro ng'ato nindo kolokore ng'iyo ng'ato ng'iyo korot ng'ato ng'iyo dhoth ka giae mano ng'ato achiel ochako wuok koro nindo e otanda ng'ato nindo e dier ot sani koro gika ma koro gipogo ka chiendni koro ji penjogi ni sama ncha nunindo wang' achiel mane une otanda cha to nok uwachnwa koro sani mupogo ka chiena gi gik momiyo upogo ka chiena ni ema koro ukelo wae gima nyo wuok Victor maler en ni jopiny ntiere gi weche mapek mochunogi moloyo wach Rigathi Gachagua. What Rigathi Gachagua is not a priority to many Kenyans. It's not a priority to many Kenyans. Macha en gima wajumbe ka bende ni neno ka ne ogika makata moko nyo ok dhi kacha. Nikech angeni penjo ma jopiny biro penjo malewa ahinya. King'iyo public participation forums mosebed ka itimo. Onge mosetim in 290 constituencies in quotes. Yes. Nikech public notice okete gazette. Modier nyaka centers magidhiye. Yes. Of course mamoko gitimo kata mana finance bill 2024 manogore pincha. Tiyudo kanyo ni target margi en sectoral players. Kagin jo business community, kagin jo PWDs. Itimo gik moko hunje. To mana nino kagima en gir galamoro. Gima nyomiyo ma timore kama en tiende niya. Ntiere possibility ma podoka dwa bire e chuny wach kama adwa goeno ni Gachagua idhi thich oko to dhi e do koro achiel kuom ground mobiro mako ni jopiny ne oko sum pachgi koro oringo oloso evidence mare chon piny owacho be ne temo dino rodno nikech ng'iyo kata impeachment mag governors te kata king'iyo mar Wambora mane ochako governor mane okwongo bedo impeached to ntiere kaka doho wacho ni jopiny ne oko sum pachgi koro nyo gitemo mondo mi gidin fuok giti gi yore te to kama gitemo mondo mi kech kane ng'iyo women rep ma Murang'a yes nja no ringo dhi e doho mowacho ni thuolo mochiw mar public participation ne ok dhi romo e kanyi neno ka gineno mbele to doho wacho ni mondo ochak tim ang'o med ndalo e kane parliament ochako medo ndalo achiel to public participation gi kakitimo gi ok timgi ni piny owacho kawo pach jopiny magi itimogi kaka nyowacho juma ka nitimogi mago kochieng itimogi bora no timgi iwinja itimogi atima mondo mikal kodgi to ni neno gik mosetimore achiel kuom gi nen finance bill mar 2022-2023 yes. wabire 2023-2024
pach japiny okodeo mae jogi biro ka gi gik ma ka already giseketo pachgi ni ng'iyo ka tuomruok manyien tuomore kata Victor ahinya Central to gi Rift Valley jo piny ywak ni jok moko biro go gi kalatese mosekiewo chuth koro jogi ng'ato bet mana e gari e pickup kamoro to en okiewo gigo mago gik manyo ok wanyal substantiate gi to mago gik manyo wachore koro kwa bire chuny wach nikech ok wadwa katiba lerie gimomiyo nyaka tim public participation to ntiere gima nyo wuok ni jopiny no loko public participation kaka vote of no confidence to the government nyaka MPs mantiere kuonde ma MPs koro nyewo we mok dhi ting'eni mana kaka iwinjo wacho ni Rigathi Gachagua nyo thiedho pap to sirikal bende no thiedho pap kokalo kuom wajumbe kech mujumbe manyalo wuok madhi ka odiochieng' te ni dhi loso wach Rigathi Gachagua nekech Victor king'iyo kata mana e state kuonde manyo ji aye to ka nyi wuotho to ni romo gi jomo e public participation nikech nonego bed ni gini bedo mar jopiny gi staffers mag bunge kende tipenyo ni to jaod bura ne tayo sessions gi nikech ang'o to nekech gini en gir siasa Victor ing'eyo ni nyaka nyo siasa gore nikech ma en process mar siasa koro ok inyal laumu kweth ariyogi en gir siasa ok inyal laumu kweth ariyogi nikech ing'eni siasa jogi tene e pimo pi mak mana ni maduong' mawuok e public participation ne en ni jopiny ok mor jopiny ok mor kendo jopiny no okawo thuolo no kiwinjo giwacho ni kare ka dereva giwacho ni kama kanga jajuok to dereva beje kuo koro gikona ng'oa kufa makanga magi chagi medo nyaka mechanic magi chagi medo nyaka mechanic magi medo nyaka jopiny ni kare jomoko be no medo jopiny ni kare jopiny bende we ji otho e gari no te to ni ng'iyo gimachielo manyo timore ni Rigathi Gachagua ok yot kaka ne jomoko paro kech ni yudo ka kopogore no thiedho pap to no go siasa mapek ma kama nyo jatend piny nitiere ochako yua break moro matin ka ne gichak giringo ne gicha ne giyudo ka ok dhi kaka ne giparo kaka kizungu wacho na walk in the park ne ok en na kar wuotho kama inenie le kaka giparo no nikech ing'iyo ni gini no dhi solidify Mount Kenya wabiro ng'iyo impact mare ma kuom ndalo ariyo go iyudo ka gini no weyo Rigathi Gachagua ka enie gi mbi moro ma jinja ok par ni kare en godo no dhi opo jogi ong'ama lich ma iwuoyo kuome kuonde te ting'iyo ka Mount Kenya ni kendo koro kodhi okalo kuom gini chakre Laikipia na awinjo kaka jo Laikipia wuoyo achaka dhi awinjo kaka jo Meru wuoyo awinjo kare Murima ni mano wacho ni kik mulni oywae en Murimbe koro en Murimbe to gima miyo gini bedo koro lokore Murimbe ok ni nekech ober ne jogi ok nekech ober ne jogi to en nekech pek mar ngima ma jo Kenya kale en nekech yom gi singo ma sirikal mane giriure gi William Ruto ni ok ochopo ne jopiny koro miyo jopiny no okaw thuolo ni mondo mi gisok godo wang' Rigathi kech ne ng'iyo nyaka kuonde machalo Kericho gini ma be samoro ni paro ni jopiny nyalo support ticho mare 100% to Kericho cha be nino ka ng'ato wuok e ji okikore ng'ato wacho ni one pop ma Kericho ni ma Kericho Green Stadium ntiere kaka nonego beni lose okolose ochopo kare singo ma kama nochiwo kidhi nyaka Eldoret koro ne ntiere mixed reaction mak mana ni aparo ni no dhi obago sirikal kech no telo tugo cha moloyo kaka sirikal no sirikal no ikore mana gi wajumbe o backfire mani gima nyalo wacho kaluwore gi wacha public participation to ntiere gima ja piny gombo mondo miyong'i ni kopogore gi wach mar public participation ni wan kanye process mar impeaching Rigathi Gachagua ni kanye Victor mai kaka nene kamugike ni gini okethore Rigathi Gachagua dhi dala kendo dhi maonge kama obare makomo no baro kata matin to William Ruto chak duoge maneyo nyako chopi gima miyo odhi en ma Victor William loyo tek William oklo lingne no en kwano William oklo to kama gicho segike mondo migiriure magichak gidog wang' achiel kitanda magi ai kachiena mani neno gisepogo cha nekech ing'eni ma sirikal ing'iyo ni moko kuom jok mopangi kama dhi testify gin jo sirikal kupo nono nyinge jogi osewuok
ma nyige jogo siwu kaka chiel kuom jadito mane ntiere Kemsa kocha ma wacho ni Rigathi Gachagua notemo mino bade mondo mimie gigi. Sakaja en governor ma Nairobi. To gima moko mobedo lined up. Jogi kare Gachagua odoki office. Iparo no dhi tiyo kodgi nade kapod en deputy president. Dibeti marach. Koro chuno ni kamose gikene William Ruto nyaka ngadi tiende. To kamo ngade ni National Assembly kapok awene Nyarawila. National Assembly dhi kalo gini. Kagise kalo gini dhi e Senate. To sirikal ok lone kech kata king'iyo koro omenda midwa min godo bat. Kech wang'eyo ni kae to koro odhi bedo tuk pesa kaka njawa wache. To sirikal ma koro dhi tugo gini kocha nikech gini en siasa. William Ruto koweyo Rigathi Gachagua odhi kamodhi nikech ng'eno sen wang'o dividends gi bonga points mag tugo manyo otugore weekend ni. Ma William ko ng'ado tiende sani to odhi chando William. To nekech mai bende chakre Friday che kaka politics ma 2027 no chakore. Koro thuolo ma kama yuarruok ni dhi beti nekech ang'eyo ni kiny ntiere liet ma dhi bedo ma ahinya Nairobi liet dhi bedo mang'eny sama di bet ni dhi mbele kech embe kore no kano oyudo thoche odhi temo timo ang'o siayo joka. To Rigathi Gachagua temo matek mondo mi ong'e ni odni ka koro gik ni nyako dare odni to dwano wang' ot gik mantiere yot te makata ka koro dar to dar koseweka chienrach ko wango school nyaka certificate gigi mora mora ero make mana kanyo Fred Nyarawila wani kidi matek kanya Fred temo kelonwa picha hie mar kao pa jopiny wane wawuoni jazo form jopiny wacho kaka giwacho ni Rigathi Gachagua ber odonge sirikal kata odhi dala to kata kamano gino lokore manywanda odotenga weche gima moko mas osebedo ka chando gine gido thuolo mar koro wacho gi ayanga je ing'eni kaka japiny to mae kama ne giyude nafasi mar be giwuoyo nikech ing'eni wach mar Rigathi Gachagua ni obiro sama ja Kenya nigi shida mang'eny kendo ja Kenya nigi shida mar thieth mar adani chane nitie mar school mar university model chane nitie kata ka koro doho no keto lwete ni girit mokwongo to magi ne nitie to pek mar piny be ja Kenya nitiere mang'eyo. Koro yudo ka nafasi mar Rigathi Gachagua ni emo miyo japiny nafasi mondo mien be koro wuogi sirikal. Ing'ena winjo mbele kanyo kipenjo ni tang'o momiyo wajumbe no ogolre mondo obi public participation. Ing'eni kani neno ticha on Thursday bunge no kobet. Thursday National Assembly no kobet, Wednesday ne gin gi Kamukunji. Kamukunji no kane gibet go mar speaker cha to iye kacha cha ne giwinjore ni mondo gidoge counties gi constituencies gi mondo gimbe gidhi ginyis japiny gimatimo ang'owa gimatimre gi gima nitiere bunge mondo japiny bed kong'eyo gimatimore. En mana ni gima nok ging'eyo ni ng'eny gintie moko ma oselalga ok dhiga e public participation gi programs mag ok ginyis ga jopiny. To gima japiny onego ng'e ni public participation en achiel gi kuom gik mako ma chikni nomiyo iluongo ni cornerstone mar 2010 constitution manyiso ni en gima chakre kuom japiny kadhi malo to kata mjumbe ni mogine en mana ng'at mokawo power no karitoni. Omiyo sama ne mjumbe odok dala cha ne ber nikech korembo winjo pach japiny gima japiny paro kode to en be unyiso japiny an kabiro to mae gimotimo ang'owa mae gimokela emomiyo ni neno ka japiny yudo nafasi ma korembo face mjumbe ne direct nikech ng'eny wajumbe gi be mondo itim ang'owa iyud tek. Koro mae momineno ka gini ni wacho ni ne en referendum ok mana ne Rigathi Gachagua kende but ne en referendum ne ng'ata manomiyo ombulu mane ja Kenya omiyo ombulu 2022 manyiso ni kanye ma ng'ata ne koro yawo chunye wacho ni an namiyo ombuluna to kaneno kitimo ang'owa okitimo tija. Koro frustrations manche ja Kenya ni godo kate jo mano biro wajumbe gini mano bire buchege ema koro mae mane nafasi magitimo ang'owa magimbe ne giyudo maginyalo nyiso gigodo ni tich ne wamiyo to kwane kuni utimo tich kaka wadwar nikech ok anyalo wacho ni ne nitiere kama nene public participation mane japiny wacho ni mjumbe na kata MCA na kata governor na otiyo tich maber. Koro kata gima ni neno ka ji wacho slogan mane kufa manamba kufa dereva kufa tandboy ne na frustration ma ja Kenya ni godo ni un jok manche waneno ni ema un gi hope marwa
to koro onge. To mana kaka gavana owacho to kata Ken osewacho ni iyudo ka wach Gachagua ni ok ne en priority. But nikech koro no biro, koro iyudo ka koro gino ne lokore. Conversation ne lokore nikech koro ja Kenya golo mirima. Wach Gachagua ne en gima luongo ni trigger. En mane otungo dwaro mar japiny wacho gik madiyogi. Koro ne en trigger. Koro iyudo ka ja Kenya ne wuoyo gi mirima. Nikech ka dine onge mano, ok apa ni nitie ja Kenya manyalo wuok sani mawachi ni kaka nitie Rigathi Gachagua wuoyo cha ni ne gimor godo. Nikech katiba mancho biro notemo golo gimiluongo ni tribalism. Kata BBI mani neno ka do nothicho oko. Ne wacho wach man national ethos. Mane ni koro okonego beni kiromo kada tipenja ni kanye. To ja Kenya machielo bi penjo ni akanye. Kadhi na dhi manyo tich, onego bena yudo tich gi qualification na. Okonego bena yudo tich ni awuok kama kama. Na go kura kama kama. Matini gir mtu wa Murima ni. Nomiyo jopiny ogolo mirembe gi bende. Beno ogolo mirembe gi. Nikech ing'e ni ka oseyieri jatelo. Kura to nyaka go kata mpira wadhiga neno ka mpira tiwacho gani there must be a winner and a loser. To ka loser no sebedo kinyalo wacho ni koro nikech in a loser koro kwadwari. To winner ni be koro nikech ne in ja Arsenal mana jo Arsenal kende motimo ang'owa ema mondo mo. Koro kanye maparo ni Rigathi be kanyo no dwadhi ahinya. Nikech ing'e ni ndalo kaka no wacho government of shareholding to ji nyiero to ji mor winjo konyiso kabila moko ni un beduru chien kuchocho. Wan wakwongo wapogre ka modong chal kaka bread crumbs wabro miyou modong. Yet sirikal to jiteti mang'owa chulo ushuru. Jite mantiere Kenya kae nie bwo chik mar Kenya. Ma eno wuon noting'o muma. Chieng' manodonjo ofis ko wacho maber ni obro luwo chik mar katiba kaka en. Mo wacho ni so help me God. Koro yudo ka gik mancho timogi no dhi kinyume mar gik manotimo ang'o mano wacho kodonjo ofis. Koro mano be ne en trigger. Mineno kata kane wacho ni kata kane odhi mokelo joge. Sirikal bokelo joge. To nitiere jopiny mane wacho ni kata ukel mana both sides. To nitiere kaka gik moko ok ber. The center can no longer hold. Koro yudo ka Rigathi ni mana kaka ne gavana wacho. Aparo ni the die is cast. Bunge ka okane ka en gimare. Nikech kani neno accounts 11 mano ketnego. Ting'eni bunge tidwara chiel. Okochuno ni nyaka yuda 11 go. Mana chiel ng'i kes mar baba yao. Richo ng'enyne. Baba yao no dhi dala gi kes adi? Achiel kende mar mayo lo ne wido. Koro yudo ka gigi be kata kes mobiro no ibro mana ng'i achiel. Gin 11 to mana achiel. Tachiel kuoma king'iyo ground 7 mar gross misconduct. Miwacho abuse of office kaka no influence office e tender mar KEMSA. Ka dieri nyalo connecte gi wach mar KEMSA no kama wuode ntiere gi messages gang'o ginigo. Koro yudo ka mage ma ng'ato nyalo wacho mabeni abuse of office. Nikech king'iyo article 150 gima nyalo golo office en gross violation of the constitution and national laws. Gross misconduct, abuse of office. Koro king'iyo magi ting'iyo ka grounds mano kelcha mana kidhie 7 no kende. Tiyudo ka nitiere gik mochime direct messages moko mani keto ka miro ka wuode ndiko ni His Excellency ora ka. Koro magi manyaka koro okwer ni to en no wuode no dhi gi nyinge osene manotimo ang'owa en manotineno ka Andrew Mulwa mane former CEO mar KEMSA oketo nyaka namba ne. Moketo namba wuode. Moketo nyaka ja proxy mane ioro mondo bioti mang'owa mondo kaw bidding tender bidding documents mar joka Shopika mane kambi mane imiyo tender ni. Tineno kata Mulwa wacho mabeni tender no ne sneak in kasa oserumo. Toge yodo. Mar ariyo king'eyo mar secretary to the cabinet. Kata kiwe gimora mora. Tiwacho ni siri mar cabinet. Minjo kiluongo ni collective responsibility. Sama untiere kachacha gimuwacho. Chal ka gimukao ot. Kiwuok kachacha mwacho ni oyo mano to unu wacho anaonge kanyo. Bolore.
tigolori. Ineno kata William Ruto ndalo mane entiere nineno kano e cabinet to kapa ni nitie chieng' manodhi mowacho gimoro amara mano chimo uru direct gigi kumotimo ng'owa mane entiere cabinet no siayo joge emane wuoyo ga en kobiro to notimo ng'owa no umo. Koro ineno ka finance bill ni Rigathi Gachagua nowacho ni en owinjo jopiny to ne entiere cabinet ka gikadho finance bill. Nairobi River Commission ni neno ka nani secretary mar cabinet Mercy Wanjau o state maber mowacho nyaka organizations mane giwinjre go Ministry of Health ni neno ka Nairobi County nitiere kanyo National Water Authority mama gi no winjore te mowacho nang'owa ni implementation nyaka timre. Ni neno ka ofise emano nego bed gi ministries moko to implement to nokotim. Koro yudo kama gik makoro gibro ng'iyo to gitaye. Ang'eni en obro biro gi defense nikech embe kama entiere ang'eno pango mare. Obo wacho ni an chairman mar IBEC ma coordinate counties gi national government. Koro kae anyalo ng'iyo ni tang'oma timore. Onyalo wacho ni ncho fight wach mar illicit brew mabe ni neno kasa ka jolis kaka chiel kuom interference manotime county mar Nairobi. Ibro winjo ko wacho ni mabe ni no mi assignment mochung mar milk, coffee and tea. Mo wacho ni kata be yote mang'owa odok chien. But koro king'iyo gigi gi intertwine gi case mane nitie tineno ka gin gik moyo orochore opogore. Koro magi aparo ni e kama king'iyo tineno ka case ne e bunge ka to chal ka gimo timo ng'owa adandi. Erokamano. Ken nitie wach moro mane gidre kuom kanyo ka pok amiyo governor thuolo. Wach gima ne governor olose mara kao pa jopiny kata public participation. Oparona ni Kenya pod ni chien e tego chik matayo kaka onyore bed ni tayo e kao pa jopiny. Nikech ing'eni Justice George Odunga ka ne entiere division mar doho mochung' weche mag katiba no wacho ni public participation must both satisfy dwaro mar quality gi quantity. Kiko beda gima itima mar kadho sa. Apane ka watieko ma nego beni kichako gomba kanto en yo mane ma japiny biro bedo ka chiwe pache nikech sani king'iyo to ne ji omuomore gimoro ma samoro ne nyien ka wachalo joma gombolo mar paro ming'isi ni yes katigo no to ndalo moko ka iwinjo ni samoro group moro mokawo kete hotel moro ong'iew ne gi chai to migi file mara dai maro moka mato gikawo giketo tenge to gimadho chai ka gitieko to fair to jiwuok dhi dala mano sekawo pachgi gisego signature ni okawo pachgi. Koro onego beni wabedo kod chik motegno nikech katiba to sechiwo thuolo no owinjore beni bedo kod kawo pach jopiny to yo midhi kawego kwan monego kaw gik makamago te owinjore beni koro chik bed. Apani samoro jood bura osedigni ng'iyo ni nyalo redi chik makama mondo mi kik chendi ahinya to kaluwore kod chendo mitimo e kor gwenge ma samoro dibed ni koko kawo pach jopiny to kata doho nyalo chungo. Koro apani kanyo to nyawo osebedie to osebedo gi gimomiyo. Koro kiweyo mano to wach Gachagua mar kata mana kwayo ng'uono maneno kokwayo nyoro cha e kanisa kendo king'iyo kata mana kaka nowuoyo gi duonde ne nitiere luoro moro mosedonjone koyo moro mosedonjone kendo king'iyo kata kit lemo mani lemo kata kane min ode pastor Dorcas lemo to nyisi ni gichacha koro osechopo matuta ahinya kendo semulo chunygi ahinya. Erokamano. Adwani make mana kanyo Ken nikech jo-radio nego biwa weche manyien abodugo iri Ken kaachiel kod governor ka obro mi nyaka clip ka aito Nyarawila bende biro mana make kanyo ni to wach mar alam manye obedo e kar jot moyiedhi mar jalup jatend piny Kenya man Karen kama bende en kar romo manyo loki bedo kanisa maler Nyakora Mgajwang' nyasi mabende nowuon nodhi ka jatend piny Kenya William Ruto nen mana bathwa ka e kanisa mar AIC Milimani kama nyo dire gi jo Kristo e alam mano mar odira kit loso mar nyoro kaachiel kod kit bolruok mano ngiso kuom thuolo mokwongo ne ngiso nang'o Nyakora Mgajwang'. To ng'ato ndiko na message kaendi iluongo ni Stanley Ogada Janyando owacho ni Rigathi Gachagua nokuongore kochamo ma Gachagua said so help me God kara God ema ok konye kaka Stanley nene kamano. Sadek odongre kadek kende wayudo yweyo matin Nyakora Mgajwang' waduogo kod weche mamoko mabendo yiko ni okinyi makawone e wach matwak mar kaka wanene okinyi masani kete manaka.
Eva, umefikiria kenye utafanya hido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic, where hawkers are making money out of them. Kuna machine zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana, hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa, you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki ya Vieta. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 4. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ka gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye.
Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, Manera Mogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Mana kamano nyakona mwajwang' weche mag jopiny ka koroto ano kanyo ka ote mara bongo Jakoyugi wachini good morning Maka Juma. Gachagua only apologized to his boss who is the president and members of parliament. How about the other members who he said are not shareholders like me and some of you in the panel? Really? Hero kamana nya abongo ja million. Machelo ka ndi bende wachini Maka Juma adieri eni pap nyocha othiedhi ni nyocha neno ka jongao sosore gi jod bura to jod bura moko neno ka gima noko mobilize ground maber ka luo koni pesa go dhi kanye. We demand for accountability. Pisika ni Mombasa adiera ni pap nyocha othiedhi to gima ne aneno Rigiji no thiedho pap maber moloyo jo sirikal kokalo kuom MPs ne siling 500 korka Rigiji en alof mok pog ji 2 emoyo ng'eny ji ne wacho ni gidhi giduto kufa gari kufa driver kufa makanga. Pisika ni Mombasa nene kamano oyawore wuod Juma. President Ruto nene otiyo kod Gachagua mondo oyud kura mar jonyeri nikech Kiambu kod gwenge mag Central mamoko to nene osewuotho e kanisa gi momako jite. Wajatend Kenya gi jalupne kod ng'ama otero ng'ato e kisera en wach monego non matut ahinya to biro chopo ke oganda jo Kenya kanye. Aito ng'ato wacho no kani Maka Juma oyawore ni kitero ng'ato wuoth to podi ne wuon wuoth Rigiji no tero Ruto wuoth to kone gobano claim ni en bende en wuon wuoth ok en co-president mane gima pod chando jali. Okay, samoro ene momiyo dhok modhi nyuomo gi suit samoro ene momiyo suit morwako koro owuoyo ewi pesane. Okinda Ojuka mabende ne janon weche mag siasa. Hello VJ Bosna Ken Mwagi jowetewa kanyo. Tell him as Green Congress Party of Kenya we don't support the impeachment process of His Excellency Geoffrey Githu Gachagua or Ken priority ne jo Kenya. It is a fulfillment of deceitful behavior in our Kenya Kwanza team. Kawuono en Githu Gachagua samoro kiny en ng'at machielo. Koro gini en tuk siasa. Moneno kamano. Asante sana Okinda Ojuka wuda wendo kuom wach makamano. Jako Sodo wacho ni oyawore. Wach mar Rigiji to koro tek. Machielo ka ndi bende wacho ni nitiere other areas of priority. Mokwongo en wach mar teacher student ratio. Mar ariyo wach mar failing systems in our health department. Machielo ka security mar jo Kenya ok ber. To magin weche monego beni kuri mulo kokalo kuom public participation to jod buro gi wach mar Rigiji kagima is a matter of life and death. Kwani nitiere kwani Rigiji mosatimo makosa maduong' ma jomoko ne pok otimo sirikal. Are we an all inclusive government? King'iyo kod set appointments.
ni omiyo koro were uru gi ji mos. It is their time. Jo ODM owe susore lweny moken margi. Okay. Machielo kaini wachi ni Anna Silvanus Onyango. Awinjo ni Rigiji oiko a battery of lawyers mabro konye to defend himself e wach mar rath budhi face ni. To kata kamano, en atuk pesa. Wang ni jor bura dwa yudo pesa kangno ne. To pejna jotelogo ni to upar ni jor bura mag Central. Bende bro go kura mar to impeach Rigiji koso ginyalo abstain. Mano yie. Chiko yie ni ginyalo decide kaka mjumbe ne nyalo wacho ni an kech ma ja constituents na o kabiketo kura. Ba mano chiko yie. Nkech king'iyo kata voting en either you abstain go yes kata go vote no. Koro bro depend. Tinge ni kura kae to nyaka wajumbe raise 2/3 ma en 233. To mondo mi Rigiji olwar be kura ni nyako manyi wajumbe 117 mondo tuongi 233 no. Simple majority. 2/3. Tuk pesa. Tuk pesa. Kode sana badira nyaka gol pesa. Erokamano. Pesa to sirikal be injo kaka governor wacho ga pile ni sirikal oingo bat dano. Ok di piem go. To sani William Ruto ng'eni nchose wacho ni en ng'ato achiel kuom jasiasa malaki e Kenya ka kabisa. Nikech en onge kura mose yombe. To onge gimose chako ga motima ng'owa moyombe. Koro kapa ni mari Rigiji ni emobo pet mokwongo. Kobedo piny mose wacho ni maena na mila tuk nyithindo. En tuk pesa gi tuk koyo be. Nitie ng'ana joma yolo kuom gi koyo mondo kik angombo kata samoro kik gichop mondo mi giket giyuda kwana yudre mara 233. Tinga mang'isi ni samoro kidhi oneka in bende ni golo duondi. Samoro ang' ne lawi saa achiel mangima e gweng'. Koro nitie kuonde moko ma anyato gwenge mag Central kanyo ineno ka nitiere gwenge moko makata wabunge nok nyal chopoe. Samoro chul to kochuli to kipara samoro ka alwora ma intie. Pora pani mago be itiyo go ahinya. To ogin yore makare. Nchiwinjo ka jor bura ywak ni mondo arita omedre. Nchiwinjo ka jatend kweth jor bura mathoth Kimani Ichung'wa wacho ni mondo speaker ogol chik mondo mi neni arita omed ne jor bura. Nikech yok ne ng'ama wadil go ne en ng'ama jarateng kendo chunyi be rateng. Chunyi be rateng. Black man with a black hat. Ne ng'ama chunyi rateng lo. Koro nyisi ni luoro moro be nitiere, koyo moro be nitiere kuomgi. Nikech Kimani Ichung'wa okena na MP ma en jaod bura mose tiyo. In fact ing'iyo kineno grounds achiel kuma giketo. Ten bridge mar leadership and integrity. Magi wacho maber ni kanyo nitie kaka threaten. Nitie kaka o threaten wajumbe. Koro yudo ka wajumbe wacho no sebet ko buli gi o threaten gi osiayo japiny mondo kuom jod bura. Koro jod bura wacho no osiayo gi makoro ginyal timo tijgi mar od bura. Nikech ka do mara 12 ni kapo kidonjo kono karombu mara 12. Tingeni mano be ingeni wanyalo ng'iyo ni sani en igariyo nyaka nche jogo yier. Lakini repercussions magi ni tingeni dhi mbele. Ngeni Kenya samise timo elections to kura machielo ji chako go. Nikech kata William sani gimatimore sani ok en kura masani. En kura ma 2027. Omiyo kata jogi mineno be ntiere ground gi be en the same. To Rigiji aparo ni o master siasa mar japiny. Koro di play victim ne japiny. Okay. Nikech oneno ni kanye monyalo yuda ng'owa e resruok. Nikech ing'eni kane gini ochakore, nosiko konyiso wajumbe niya ane William Ruto nominator kaka running mate. To joma no endo sama no appointa ne en japiny. Sama ne japiny otimo nang'owa mano gonwa kura gi William Ruto. Ka wach nitiere tadok ir jopiny. Ka wach nitiere tadok ir jopiny. Koro ne sirikal otero ne jopiny maoni e public participation. Mondo japiny otim ang'owa oket duonde public participation. Ting'eni wach public participation e kidok kendo gima ne Ken wacho.
ing'eni chik article 118 owuoyo maber e wach public participation to kae wacho ni bunge biro biro gi subsidiary law manyiso ni nyiso kaka itayo wach mar public participation gini chakre 2013 chik ni pok obedo nyaka sani ni neno kata referendum nitie manotem mang'eny oko a Kenya ne wan gi punguza mzigo ne wan gi BBI ne wan gi mar pesa mashinani ne wan gi mar amendments to the Kenya Constitution manotim gi Senate koro yudo kama gi te ma onego beni dir japiny onge chik matayo public participation sani ntiere proposed legislation mani National Assembly mar tayo chik mar public participation kako nego time to wabunge poko kade emi winjo ka Ken wacho niya onyalo bedo by design erokamano make mana kanyo Ken ka ni pok tieko koso pio seche kana ywayo rigiji mana kaka ne Fred wacho ni gino chal ni koro en gimo sengadi ne koro to wuok ne gine lamo nyoro kendo king'yo kit lamo manyoro cha kila ng'ato no lemo ng'ato no leme bathode kijata piny AIC Milimani nitie mane tie kare jot mareka to king'eyo jalup jatan piny be e kanisa ma Ruto wuon ema nochuogo kinde mane jalup jatan piny Karen Kucho ema embe ne oleme e kar jot mare nyoro koro mana daka matin kende Ken Muga gie sani wasetieko winjo weche manyien adimba mane dhi nyime Ramogi FM machiegni uro jowinjo te mag Ramogi Radio kar chuny jaluo e twak mar kaka wanene kane wasomo ote mag jopiny to chuny wach kane pok wadhi ywe matin en alama nyo bedo nyoro ka jatend piny nyo diro kod chokruok mar AIC Milimani man Bath State House kanyo ka jalupne nyo diro mana e kar jot mar jalup jatend piny man kare Nairobi ka Ken ne dhi nyime kolero kanyo ni mana kama William Ruto wuon nochuogo noleme kendo bago buche magalam e mari gi jibe nyo ng'ado ni sama koro weche gi tembe koro imene kanye mano onego beni koro emano neno kaber ni odhi go chonge piny ka otene kod min ode mabene jadolo mar kanisa ko wacho ni koro Ruto kecha en nikech king'iyo kaka nose kama osechope cha tapani en bendo rieka nikech koro podo manyo chuny jo Kenya mondo jo Kenya onene lit kata wuon nyoro ka debe ni tienda konyono piny motegno tapane de achwero pi wanga ka koro jalup jatan piny litna adwani wawinye na clip mar rigiji kanye loso nyoro e kanisa wang'ena na gima luongo ni body language mare gi kaka no loso gi bolruok mopogore gi kaka osebedo koloso gi thuono moro gi gero moro kaloro kod weche makoro muomene ka wanyalo yudo clip no mae kaka jalup jatan piny Kenya no loso. If in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart to forgive me. If in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse, in our duties for the boy child and our program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. If our brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him, and probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We rubbed you the wrong way. Please find it in your heart to forgive me. Kadipo ni eyor mar tich nakadho ne jatenda kata ne jaod bura mora mora iye gino donje chunyi ting'wonwa kadipo if watch pod mara do watch pod mari aya koso gibeni kata mana chenro ma jaoda timo mar konyo joma tindo the boy child nyalo be ni nochwanyi ago bada piny
Jalup jatend piny no ngisa jatend piny ni gik masebedo katimo gi te ok apar ni gin gik maricho. To mak mana ni kiponi in kama intiere iwinjo ni ne giricho to kare ng'uono. Apenjo niya, muono ng'ato kwayo ni kichango. Apani kanyo. Nikech en owuon okier. Ong'e gi chuny okier. Koro gijine temo admit ni no osekier. Kien. Koso? Ka winjo gino maber, tapani poro dagi. Apani king'iye to wacho ni onge gima rach mosetimo. Okay. To mak mana ni in kama ineneno, kaponi winjo ni gino ne rach to kare. Ka wacho ni ng'uona kare. Mano kaka Rigji nene. Orito duoko mana kaka William Ruto koro nene. Nikech owacho niya, e kinde in our zeal to work, e kinde mosebedo kwa thuthni motegno mar tich mondo jo Kenya yud ber gi gik kamago. Asebedo ka tiyo matek. To kaponi in kinde mana tiyo matek ni, ineno ka nitie gimoro mana timo marach, kare ng'uona. Batie ni in our zeal to work, batie ni mosebedo kotimo kate, kata mowacho kate, otimo gi kaka gin gik mowinjore bed notimo kaka yor tich. To e yor tiji ni kaponi nitiere gimini neno ka gima osekier, to kare wena. Victor, okahero ga ng'ado ken. Okahero ng'ado ken nikech ang'ini sana biro. Lakini kama ken yiengeno, Rigathi Gachagua ne ok okwa ng'uono. Ne ok okwa ng'uono nikech ok inyal kwayo ng'uono tiwacho ni ka dipo ni kong'o mana akedo godo ni ema rach ni. Kong'o gi kijende mamer mane jaoda konyo mondo ae kong'o ni. Kare ma karach ni. Victor ok anyal wacho ni to ng'uona. Pole bas miwinjo no pole bas. Yes. Kare pole bas kuom timo gima ber. Kikwayo ng'uono ok ichiw conditions. To bende ntiere gimo temo wacho wewe kata condition itur bat iwacho na kosa to kotur to wacho kuma chielo temo nyiso jopiny ni an kong gimiomi nega momi gola en kong'o ma ok adwar ni kong'o ni ber ne jatend piny mondo umed madho mondo leke wuo med tur. Koro no wuoyo gi ng'ama opogore gi William. Koro joma tindo mosebedo ka gini omero ema bende nyotungo sirikal chien kacha largely gi weche mag frustrations in life. Yes. Koro nyo wuoyo gi joka. Yes. Mosken wach pod mari. To king'iyo kanyo, apani en bende nogoye mariek. Nikech kaponi en bende owacho ni asekoso ng'uona, to nyiso ni ne bura dhi loye mayom nikech sani to oseng'ade ni owuok. Bura ne dhi loye mayom kata mane nyimo od bura. Ni dhi wacho ni kata ka en owuon ogo bade piny ni magi makosa temo setimo. Koro emomiyo medo if no. Kaponi okadiponi nyaka no med mano mondo kik wach ni koro mago weche mowacho ni nosego bade piny. To ng'iso ni machacha ne en mana mbola e nyim kanisa gi manyo yo monyalo nyongo do chuny jo Kenya. En rieko mar yudo deo wang' moro kuom jopiny. Kuom jopiny. Nikech ng'eni king'iyo tichalo ngero moro miwacho ga ni nitiere ondiek moumore gi yie rombo. Kata pien rombo. Koro samoro ng'ama wuoyo go chama jatend piny cha to ng'eyo gima chunye en. Okay. Gima chunye Rigathi Gachagua wacho pogore gima waneno ka korwakore kite. Nikech ng'eni ka dipo ni rese to nego bedi no oserese makata pok ne wang'e gima timore. Kata mana ng'uono cha onego bedi no osedhi adhiambo gikware makata kone no kochopo. Wana winjo maka jatend piny luongo wa mondo wadhi wamak weche. To wacho ni chakre kawuono wach no wawe. Wase wuoyo kode. Ok owinjore bed ni obiro kwaye e mbele oganda nikech kata ka ne giwinjore inyalo paro ka ne giwinjore mondo obed jalup jatend piny. Kata wan jofwambo ne wabedo oko kanyo ma ji oriyo nyaka otieno ma kech nyaka kinyne wakia gima ne gipange yie. Kata chai no komiu. To ka ne giwuok to jatend piny ema nobiro to lendo ni wase wuoyo ma jalupna. Koro nyiso ni kaponi ne en ng'uono moro to dhi to kata ka en go chong piny kata ka en rwako guguru kata rwako gine kaka ne e jona gini no lemo kirwako gunia gi gik makamago. To dhi to donjo e kar mar pondo kar jatend piny kanyo to ng'ise ni jatelo koro ka sedhi marach. Koro wena. Ti wene gi kanyo. To ka giwuok oko to kech gin jotend piny ma jopiny oketo geno kuomgi to giwuok gi duol achiel ng'ato chung ka ng'ato achiel ochung e bathe to gilando. Nyalo paro kata ka ne weche tek e od jatend piny mosenindo Mwai Kibaki kod min ode. Kane weche opondo ahinya motek to ne gilose ma gitieke kata ka jatend piny biro chung to wacho ni an min oda en weche muwinjo oko opogore. Koro gikwong gilose ken gi ji ariyo
to giwinjore to achiel ni koro mate e wach to koro kibiri ikwa e mbele jopiny kama mondo ng'acho winji to ng'ato biro penje ni awate kia kuma ofise nitie namba ne mar simu ionge go kata ka en email to kata ka en yo machomo kar jot kapani samoro inyalo geng'e kapo ni nitie richo moro moko timo ok nyal geng'e donja kar jot mar jatend piny ka to kata kinya geng'e rangach ok en ko mana simu achiel kachiel ne namba achiel to wacho ni antiere ka ng'ato geng'a ka gone simu mondo adonje erokamano ing'eni nyarawera kapok amiyo Fred ing'eni VOJ gima kama ineno Fred kelo Ken kelono adieri mar wache ni jogi kosebedo kanenre to mane momiyo nineno ka Rigathi Gachagua kanotimo interview to nowacho ni nyaka WhatsApp group mane gintie mar dari mar jatende nogole ma joge motimo mogik chieng' mane gin kaluocha nyabet ni mane ginenre mogik nikech neno kata function mane nitiere Nyeri nineno ka en Kirinyaga iwinjo kanowacho mabe ni noore kudho buru marach iwacho ni noore koro ing'eni kae bedo go penji ni en to kama gintiere be gin e talking terms to kata nchi neno kachiel kuom witnesses governor ma Nairobi Sakaja be ni neno kanodhi wakulima kuchecho neno kanondiko ne weche mbui to nodwoke monyise ni in gi namba na gochna mondo inyisa gik mindiko social media go koro mano nyisi ni nitiere kama be nitie pogruok manitiere kanyo mano miyo koro dhi tura i kanisa mondo koro kanisa kae mondo ka kuwuoyo gi jatende to be otemo wuoyo gi jopiny mondo jopiny otim ang'o ing'eni iwacho ga ni koro ka in e cross sama in e cross inyisiga ni your last words koro kachicha ema ne nitiere nyoro e kanisa ema mineno kanotur bate kanisa kachicha mowacho ni kama nikech ing'eni kama koro wantiere cha ting'eni wacho mana ni eviction party nitie mabire Hustler Mansion nyochi neno ka interview nowacho mabe ni anot kae gikok dirom kata pick up gikatin ochuno ni nyaka tim ang'o anyalo walo gam koro manyiso ni kata embe en kama nitie gimosenyise ni weche ok otim ang'o ok ber kama koro weche ochope nikech kineno kata kaka ncho wuoyo gi sani Rigathi Gachagua ma wuoyo opogre kabisa nikech kata wan jofwambo kanobiro ni winjo kwacho ni hao watu Azimio hao watu Azimio TV koro sani wane makoro kendo koro wantie kachicha wamiye platform mar wuoyo gi jatende mondo tim ang'owa ong'wonne ng'ato ongisana some ndiko moro ka Jo-Ibrania jaote Paulo Loso Jo-Ibrania 12 matindo 11 e sami kumwe ng'ato to kum ok nenre ka gima ber to onenore mana malit achien to joma osepuonji e yor kum nyago lebo mokwe tiende ni ngima ler 12 emomiyo jing'uru bedeu mobengore kod chongeu monyosore 13 losuru yore moluwo ochikre ter eka tiendeu malit ok nowil to nochangi temuru mondo bed gi kwe kod ji duto kendo beduru gi ngima maler nikech ka ng'ato ok ler to ok none ruoth mane wach Nyasaye Nyasaye roka governor otenore sama wane gine sama wane yo baro weche manyien ayudo message kumo sepwa Bernard Aete ngao kwa somo kanyo gin Kisumu kuma gine kuma ne gine giken kocha kanyo chiwo bas kechingeni ntiere kaka oikore piny kuodhi maber okone okete kaka wanene to maduong' malich moloyo no nego beni jotelo oketo maino mathoth gik makonyo jopiny nikech siasa biro to kalo mano bende chal gi gima osiepna iluongo ni Oludhe kendo oro the same thing ka gin gi osiepna machielo iluongo ni Mary Kimani ka gin buruburu Victor ma kore nyiend wach to chuny wach en ka ene William Ruto ema ong'eyo Rigathi Gachagua moloyo kaka wang'eyo kech otanda manyogi ni echa kata mana do ok nyal chuno gi mondo mi gibetie wang' achiel ji ariyo gi ema ong'eyo kama ncha gini okethore godo to gini osekethore e lwedo maonge gima inyalo los kama gini chak duogi e wang'e mar ariyo Victor Rigathi Gachagua gi William Ruto koro William Ruto nodonje gima ong'eyo to mae miwacho ni gima otamo wuoyi wadu iwacho ga ni gima otamo wuoyi wadu Rigathi Gachagua notamo wang' Uhuru Kenyatta
mano osetie buoye kuom thuolo mar higni machalo mar dirom chiegni ga 20. Koro Kenyatta mano otie buoye kaka pie mare ema nyotamo. Tiwacho ga ni Victor kineno ka nyadendi moro long'o ahinya to obi otamo ng'ama ne gin godo cha. Koro William Ruto bende ni wote mane samoro ene ma Rigathi Gachagua nyalo winje moloyo kaka nowinjo Uhuru mane ochako godo. Koro nodonje e gima ong'eyo. Koro emomiyo jopiny owacho ni mae osiki tiek go mana kaka notimo nade mana kaka nochako. Adiero mantiere ni lweny ni en lweny marabora. Nekech king'iyo ground mani ichiwo gi Victor. To kwanyalo wacho ni Rigathi Gachagua e jamibadhi e parliament to e sirikande ni moloyo jomibadhi te. To king'iyo kata mana meeting mag public participation ka onge kama nyeo isomo ne jopiny gigi. Ne en gir siasa. Momiyo ji ne biro ka ng'ato sekete wiye ni Rigathi Gachagua dhi, ng'at machielo be biro ka wacho ni Rigathi Gachagua dong. Nikech process ni en both political and legal. And legal. To gima ne timore political angu mare. En political process. Ma political. En political. Man gi legal avenues to pursue this political process. Legal gibro dhi tido. To legal avenue gi ok bi save, ok nyal save nikech make nyalo save nikech ibro penye no team public participation. Ne wanana ko team. Victor wach ni wach maler koro mondo iwinji. Tuche. Ka ng'ato opogore gi minode ma keny ni osetamore. Kata do wach ni dogo do dagi. To do ok nyal chuno mondo utimere e odno. Dong nyocha giduoko Kawira Mwangaza. Kata bed nade lakini nikech gigi gin gige mag siasa. Gidwaro political goodwill both sides. Nikech jogi no winjore ki siasa mabi. Mae momi ineno nyaka jodolo bende gini otamo lamo negie. Jodolo momiyo koro wan kama wantiere ni. Nikech ineno ka chien kacha ka yiero ne pod ok ochopo ne giduto giting'o omenda makore lach to giteri e kanisa. Manyo waneno ka jodolo moko otemo wuok nyore koro sane ka gisayo jo Kenya mondo mi jogi thuolo to gine ma giketo wa kama wantiere ni. Nikech sama niting'o pesa tiko negi ka yiero chiegni ne ok gilose. Koro sane gimbe gimiyo wani e gini. To chuny wach en ka ni Victor. Rigathi Gachagua ok norachie moloyo. Jogi te king'iyo makosa mani wacho no timogi. Nitie be jok mose timogi. To mae en gir siasa. Koro ka kar siasa osekethore. To Rigathi Gachagua kata ring dir mana jopiny. Kata ringo dir mana ir do ng'ama nyalo save en William Ruto. Nikech en deputy mar William Ruto. Ng'ama no miye tijini en William Ruto eka jopiny odhi otimo ang'owa odhi confirm gini e ombulu. Koro as long as ni kinde rach gi William Ruto kata bed mana machalo nade to William Ruto e jatend piny. Kama koro gini osegikeni. Kama koro gini osegike mo wuore makoro ineno ka moko kuom kech nitire juniors mag Rigathi Gachagua e sirikande. Ka juniors gi osechae mosegike okang' makoro jogi wuok oko gidwa testify. Gima ineno watemo wajocha. Ka William Ruto dok moromo gi Rigathi Gachagua to William Ruto dhi bedo nondhogo jok mani ineno kaka witnesses. Nikech kata secretary mar cabinet. Yes. Moses Wenya affidavit. Yes. Nikech wan gi gima luongo ni collective responsibility. Onge tiende kaka second in command must sit in the cabinet. Siri mokuodhi e cabinet kanyo to inidhi baro gi make ni an kanya onge an jaote jopiny ana winjo ground. Aya king'iyo kaka CS Alfred Mutua nyo wuok Ielela molose wachni kendo wacho no support gini. Makmani no loso koriek ko wachne kaka ja Kenya kendo jakanyo mar duond bura mar maendeleo chap. To kaka CS mar Labour. Yes. Mano ok oyiene kaka CS mar Labour. To Victor wang'eyo na CS bende pod onje political rights. Yes, and political rights mana ni right of opinion. Pod en ja Kenya. Yes. Koro kama gini nitiere juniors ge momiyo gini kose wuore to koro kato oduogi ka William Ruto amend fences kode to jok mane buoye ka ema dhi hinyore. Ka kiwinjo Kimani Ichung'wah kinyo wacho ni ng'at ma gidil go en a black man with a black hat. Koro tiende ni koduogi office to dhi rudhore gi jogi. Sirikand no ok dhi function. Koro kama gini ogik en ni William Ruto ose count political cost. Oseng'eyo ni divorce mare ko odhiro Rigathi Gachagua repercussions mage madhi timore. Osego kwano. Lawni okidhore ok nyal bawo. Ma kama ntiere ni kan William Ruto to nekech okan tang'e ni joge winjowa. En ni kama gini ogike ni nyako yie Gachagua ogwere go nyaka tung. Moket oko. Nekech kowe ting'e ni kama ne Rigathi Gachagua wuok e weekend ni.
obiro gi political capital, oseywayo mountain moketo wang'adi wang' achiel, Murima mani winjo wacho cha. Koro William Ruto ni kama tek, mabede an William Ruto, to kosethiche oko, to ng'at monego kaw kare de okakaw from Mount Kenya koro. Nikech ong'eni Mount Kenya osedhi. No nyalo kaw Musalia Mudavadi ema koro mi gini. Kato kaw ng'ato Coast ema koro mi gini, nekech kute kata koro miyogi, giwinjo ka joka ne wacho ni githo giduto te. Kendo giwacho ni no Gachagua, no Ruto. No Gachagua, no Ruto. Tieni joka osedhi. To Victor, onge sirikal kata ot minyalo ta gi wiye ariyo. Rigathi Gachagua ogolo wiye. Ting'eni ma en wuod Mau Mau. Owacho ga ni en son of Mau Mau. Ok oyot kaka iwinji pareno. Kidwa ng'iyo ni noyot. Historia masomo to kane nying kware moro. Kani idwa nene kaka otugo mondo ing'e ni en bende ok oyot, to momi ineno ne othung'o William Ruto e kenyni. Nikech mondo William Ruto wuog oko mowach ni kenyni ojoga, en emo ong'e gimoneno ka chiende kocha. Iwinja? En emo ng'e gimoneno ka chiende kocha. Ndalo moko bishop moro no ogona mbaka mokona ni Fred kizangi ni jomadongo winjowa. Nogo ni Fred, kineno tungruok moro nitiere e piny kata kieny kamoro, to ka pod ok ibedo piny gi wuonu mopimo ni gima dhi mbele kanyo, ayie. Kech William Ruto emo ng'eyo kama Rigathi Gachagua othung'e godo. Koro kama gini ogike, Victor, kama kinywa chomo, nekech japiny dwa ng'eyo ni to gini ochomo kanye. Okenge matimore ni kiny, nekech king'iyo parliament, William Ruto komedore gi wabujumbe mag ODM en gi majority. Emomiyo king'iyo jok mane oketo kokgi e gini ochopo 291, kata odoko ni ma Mount Kenya ka moko koro sani ywa ng'ich matin kaluwore kaka ground no ochopo. To giko ni a National Assembly dhi thiche oko. Koro gini keli kama nyara wilogo e wiye to weye matin. Ni wadhi yudo thuolo ma koro chind Rigathi Gachagua idhi pedhi e lela. To nekech ma en siasa, idhi medie nyaka moko maonge. To kae kama koro wadhi ng'eni to ka chind Rigathi Gachagua chalo nade. Ochido machalo nade. Nikech kata gik mumulegi no osemulo nyaka ndalo loch Uhuru Kenyatta. Ndalo loch Uhuru Kenyatta. Be mane gaje. Yes. Mane momi. To koro inyalo wach ni achiel kimeda achiel meda ariyo. Gibe ni ma kitni gi ji. Emomi achako ni ka wacho ni gimotamo wuoyi wadu. Chalo gima ok iwinja gi seche ka. Gima notamo Uhuru Kenyatta. William no donje. Koro kiwinjo koni ni gimotamo wuoyi wadu, gicha notamo Uhuru Kenyatta. Koro Victor, ing'eni Rigathi Gachagua kata ka nodonje sirikal ni ok ni noler. Ni neno ka ne en gi cases buora. To nekech ntiere political capital ma nobiro godo kuom seche ka. Ting'eyo no ofuku ne bende tut. Ofuku ne tut, kae to en ng'ama thuon. Siasa ma Kenya dwaro ng'ama thuon. Ni neno kaka nokidore gi joka Kingi. Okidore go ma en owache kaka en. Koro kuom seche ka, William Ruto ne dwaro ng'ama jachir, ne dwaro ng'ama nyalo kidore gi jawasike seche ka. Mak mana ni sani koro lokore kaka nokido jawasike. E kaka koro kidhi e William Ruto. Ng'ama nyalo yie gima kama onge. Koro National Assembly dhi thicho oko Rigathi Gachagua. King'iyo the mood mar house, kaka nyocha nitiere, iwinja, there is no doubt ni William ok nyal dok piny. Kae to koro kisetieko gi the mood, gini dhi e Senate. Senate ka e kama koro Rigathi Gachagua dhi yudie thuolo, nikech ing'eni Senate nigi yore ariyo. Ginyalo form committee mar ji 11 kata kaka ginene madhi nono wachni. To nekech gi pacha taneno ni Senate ok dhi form committee. Nekech William Ruto ok dwa ni gini obed prolonged. Kaka isudo ndalo e kaka liet mar siasa medore. Koro ginyalo luonge e plenary committee mar the whole house mar ote. Koro tigo era darada, tigo ya chada mang'at ka ng'ato biro yudo kumotimo nade. Kumo mako tidhi liere gi kae, tidhi go ombulu mana kaka nja ni winjo boss Sholei Gladys wacho ni ka en modhi bedo speaker, to biro make sure ni Rigathi Gachagua odhi makata eyes makata the nails emang'eny. Koro kizungu wacho ni the die mare is cast. Mare osetieki. Gie kamiwinjo ing'ada mate mowacho cha. Ni gini dhi miyo jo Kenya thuolo maber. Nikech Rigathi Gachagua bende dhi ng'ok. Iwinja, samo kele nyim Senate kacha.
Igo kore ngum. Igo kore ngum. Tolo. Onyalo wacho maling'ling mabiro yawo itwa kaka jo Kenya. Yes. Mane ma ok adwa wacho tiwacho. Nitiere gik modhi ng'ogo e wi sirikandni. Onyalo muomore donjo weche mag adani. Yes. Mana kaka ni winjo wacho ni ok otho kende cha. Kaka jo man Kenya wacho ni driver otho, conductor bende otho. En bende ka odhi ulonwa e gik mamoko machalo mibadhi mosebedo e sirikandni. Erokamano. Gik maricho mosetimore ka obiro timo ang'o? Odhi yudo thuolo mar wacho. Koro en thuolo maber ne jo Kenya mondo jo Kenya odi ong'e ni Rigathi Gachagua ni en ng'ama timo nade. Nikech koro ing'e ni ka ji dhaw to ng'at ka ng'ato oting'o law wadgi matin mantiere kachien kocha koro ingo biro kod e dier ot kono. Erokamano Fred. Erokamano ahinya. Bunge mar Senate ma thuon wach nitiere. Standing orders manyien mano 6th edition aparo ni 65 oleronwa weche moko kanyo masanja ahinya. Mano mar National Assembly. National Assembly. Mano National Assembly. Senate ka makoro iluongo ni House of Trial. Ema koro chuny wach mar gijini kore dhi yala ahinya. Quasi judicial. Ing'eni wacho ni en quasi judicial mokwongo. To mar ariyo iwacho ni National Assembly is the initiating house. Chala County Assembly. Gine magibuko wachni. Manyiso ni motion ichako e County Assembly. Mana kaka neno nje wasebet ka kitimo mar governor kata deputy governor. Koro mae be impeachment ochakre e National Assembly. Koro gima Senate biro timo iluongo ni to uphold impeachment. Manyiso ni gibro seek to substantiate charges 11 moket kuom Rigathi gi. Koro gibro ng'iyo achiel kachiel nikech ka National Assembly kinyo setiekre go to speaker biro timo correspondence gi speaker ma Senate. To nyiso speaker ma Senate ni koro wan odwa ka wachni wasetieko ma emotion mano biro ma charges ma affidavit ma documents gimora mora mar case ni ema. Koro Senate be speaker koseyudo to biro dhi koro communicate Senate. Koro gibro winjre ni to procedure gibro timo na nikech ing'eni sponsor ja Kibwezi West cha. De nyaka biye Senate. Keche ne wuon wach. Nyako biye Senate mondo oler ne jo Senate gimano omiyo timang'o obiro gi motion. Nyako kel evidence ne mo substantiate evidence ne ni before Senate. Emomi neno mana kaka pile neno ga mar counties timre mar governors kata deputy governors nyaka gibi giket odiochieng' mi yiene japiny mondo kel views. Gibro yiene parties mondo share o submit gi cross examination mago bro timre te Senate. Koka koro wach mar koro trial bro chakore ma obro bedo nyaka gi cross examination nyaka mar witnesses jomokelo evidence replies mag the accused lawyers ne neno kosebedo gi battery of lawyers makadho 20. Koro mae gik ma bro timre Senate katecha. Koro Senate kae be ka weche gi odhite magi wacho ni koro wadwa vote kata achiel ting'eni mae gima be onego japiny ong'e ni mae ok en gima tachon counties. Manyiso ni ok senators 47 mabiro go kura. Gin senators 67, 2/3 mar senators. Manyiso ni wang' ni ma en tich ma senators timo te magi moro mwinjo ga ni by delegation cha wang' ni onge. Koro rigiji kotemo mar National Assembly motame yudo ji 117 nyaka koro ringo dhi e Senate mondo make sure ni 2/3 mar Senate nok gitima ng'owa ok giyudo. Nikech koro mano to ka giyudo ma Senate be koro kwete oko to koro speaker mar Senate ndiko ne president to nyiso president ni wan koro wasegwedho deputy ni oko. Koro president be koyudo communication to nyiso chief justice ka keso kodhi e court to koro kanyo mibro yiene mondo koro timang'o oyier ng'ama chielo. Temo mineno ka sani neno ka wuoyo sebet mang'eny neno kata kawuono gokinyi kata jo Baluya bok nindi gisegolo statement giwacho mabe ni Mudavadi makoro gineno ko oromogo. Joluo kae bok nindi awinjo ka Wandai Bero nyinge koro wuotho kanyo ni Wandai Be oromoga aroma. Mount Kenya be neno ka nitiere Professor Kithure Kindiki miwacho ni chiemo nowuok e dhoge. To jok moko be wacho ni Mutahi Kagwe nikech en bo wuok Nyeri ka gino wa Nyeri to mondo timang'o manyiso ni gini koro be yuare east gi west.
nitie jok moko mabe wacho ni gino ter coast mondo gol nikech king'iyo kaka jo Mrima wuoyo neri gi jo wacho mabe ni musiguse Mrima ting'e ni koro sani gi impeachment ni ogusa Mrima manyiso ni Mlima osetimo ang'owa osedhi koro ka Mlima osedhi kara koro nyaka imany koro ng'ama chielo ma koro inyalo keto machiegni koro yudo ka magi be gin siasa magore but aparo ni koro gima koro nego wa focus on nikech kiny ka National Assembly osetieko wach maduong' koro nitiere Senate. To Senate ema koro tijni nie wigi kabisa maparo ni kanye makoro jakenya onego ng'i maber ni to kae senators bro guro rigiji koso gine makoro gibro wacho ni gin gi self consciousness ero kamano Ken adoni walum wacho ni kesa wadonge daka mano wapanga berio kende to watiko kaka waneno kinyi makawuono kemo miyo kawuono saringo matek ahinya kapo nikech duoko nyalo bedo ting' ariyo Senate nyalo wacho ni ogiyie gi duoko mokum National Assembly magiweri gi ji odhi nyime kaka jalup jatend piny gin gik manyalore kendo report be ka giyiero mar select committee ma select committee wacho ni wan wang'iyo charges mokelgi to onge kata chiel ma wayudo mwanyalo wacho no tegno ting'e ni kata debate onge giketa keta report to wachno rumo kan mano ni elwet jatend piny gima timore kadipo ok timre onge kadipo kwano mino ni probability ng'eyo kaka standing orders ingeni bedo ni Senate ochalo doho iwinjo onego bedo ochalo sama ng'ato dhi doho odhi gi par ariyo onego bedo no chalo en quasi judicial mana kaka en mana kaka en to moan go ni ok en judicial privileges kama Ken keleno Victor wetemo loso gini Victor nikech kitemo loso gini ok wanyal wuondo jopiny waonge Senate waonge National Assembly wang'eyo kaka lwet State House lach e gigi te to devoid of external forces separation of powers nitiere doctrine of separation of powers nitiere just in case jogi kadipo ni opuodhe Senate okoyo ni gigi weth grounds apar gi weth maonge twak mwanyalo goyo to ben keny manyalo dak Ken kapok biro iri ok nyalre asewacha pani pura ng'awache kendo mondo mi Rigathi Gachagua tonye od bura mamalo kendo tonye od bura mar Senate jatend piny William Ruto ema nyaka yiere chunyne odwaro mondo ng'ano tony kik otony koro nyaka otigi teko ma en go odonjre Senate ka en monyalo go simu achiel kech kaka iwinjo ka ne iwacho cha kinde moko nitie ga mane nego kura mar the ayes and the nays ma governor masani kinde no ne en women rep Gladys Wang'agi nogo nei matek bokadho molo nyaka moko ka ne ging'eny security amendment tango mane manokadho ne giolo nyaka piku ne gi force division motamore koro nyisi ni order no nyaka wuog malo ka chik wacho ni Senate ntiere kod teko mana ka ino doho ni ntiere gocha mar ginyalo bedo aput to ginono kendo iwinjo koni tiwinjo koni ting'ado bura mane kaka en mane definition mare to mak mana ni siasa ok oketowa e yo makare mar mondo wayud wabede thuolo makamano political interest koro owacho ni od bura malo gi Senate to koro Gachagua osegolo kapo ni Ruto ok owuoyo e kind kawuono gi kiny koro gimone ne ling mar president kata mana banka nenore nyisi ng'enia mondo mine jalup jatend piny wuog oko ma chak luongo kata mana jofwambo moluongo nyaka jofwambo mowuok e hoho mar okak mowacho negi ni kama jating dai mar William Ruto ma en Faruk Kibet kata gi ng'awa gini mosebedo ka samoro ochaye nyisi ni nosemoyo jatend piny oko osemoyo dug jatend piny oko koro ang'a timre sani ipani William Ruto wuon nyalo dwaro mondo chak oti gi ng'ano nikech kiwinjo kata weche manyicha ni wacho ni samoro nitie kuonde ma samoro dhoge ne nyalo kiela yani yor buoth kata kamano ni samoro dibed ni kata mana kinde mabiro nyime ka anyalo biro bedo jatend piny kaponi nitie weche manyicha ne iwacho e od bura chieng' cha ma samoro ok dibed makare ka wamedo chwalogi erokamano koro nyisi ni samoro jatend piny kama entiere oluoro ng'ani ok onyalo bedo godo machiegni koro ere yo mademi ong'uono ne ng'ani koro mano kaka iwinjo Fred osewacho osego nengo duto ni to kagolo ng'ani gini dhi inya e kiwango mano machalo nade emomiyo nochakore debed ni nong'eni gino dhi inya
gini dok ochakore adwani wach mar Rigathi Gachagua ni watieke sabene tin wan gi agenda moro mbende bulo ngima jopiny manyo jopiny onene chando Fred to oseng'ado niya the die is cast. No, the die is cast nikech ing'eni kata ndalo uru inyalo paro kane jofwambo wacho ni idwa thicho ko William Ruto no kobire bunge manyiso ni nokodwa time manyiso ni ma kaka no bire bunge ni William Ruto kama nitiere wamua erokamano kofa driver ji ariyo kende manyalo konyo William Ruto manyalo konyo Rigathi Gachagua sani mondo kik odhi dala ng'at mokwongo en William Ruto ng'at mar ariyo en Raila Odinga iwinja to William Ruto gi Raila Odinga sani uloso e dhok achiel idwano dhi kata sikol at Capitol Hill gimomiyo wacho ni kamano nikech ing'iyo Rigathi Gachagua onge political party onge wajumbe ma en gogo gi gin mag William Ruto gin mag UDA koro mag UDA gi kosebaro gi e diere William Ruto onge gi wajumbe moromo tero Rigathi Gachagua ka ODM ma party leader margi en Raila Odinga okonye koro ng'ama nyalo yiengo ratil nikech kowegi kendgi to koro en 50-50 koma ODM odhio oketie e kitgi kone maratil idhi e piny ting'eyo ni ODM sani kinde jakom gi William Ruto jakom ok nyal dhi ok onyalo whip jo ODM mondo dhi ogo gicha piny to ni neno kaka giwuotho maber kata ka nyo gin Amerika kucho sani weche dhi maber koni koro gima nitiere kai Victor ma japiny ng'e ni Rigathi Gachagua ng'ama nyalo save en mana jatend piny ema ni winjo kokwa ng'uono ni winjo kokwa kata wajumbe gi piny purportedly kwayo ng'uono koro gima ni ka Victor ma japiny dhi neno kochomo kai en National Assembly mani winjo speaker mare bende osechiwo pache mani gidwa ni mondo mi Wetangula kik ta budho ni en ni Rigathi Gachagua kama gikeni gini osekethore erokamano ahinya nitie bad sirikal moro ka mabende ok owuenya en judiciary wang'eyo ni nitie buche mang'eny ma osekete nyim do to kata kamano ni Isanya koda Magajwang' wabro weye gi kanyo Fred oparona wach moro ma jangolo moro nowero ni e kindego kane wadak e town ka omako lwetwa ji ne wuoro tuomore thukthuk igo machiemo ng'eni koro sekadhu koro ji lokore ng'iyo kama sama lokore ng'iyo to ng'eni ng'ama mbele chok ine koro urado kugoru erokamano urumo Mobimba nyakwara Magajwang' juma mokalo chien tarik 1 mar dwe mar 10 oganda jo Kenya ne ochiewo e kinde mabende piny owacho kokalo migawo mar thieth ne ochako ayanga chenro mar okuma nyien mar thieth miluongo ni Social Health Authority mabende en duol mabiro tayo okuma miluongo ni SHIF niendi kato bedo ni mago nobetie kamano en chapni gi bagni nyo bedo mang'eny ahinya ka jo Kenya mathoth manyo dhi e ute mag thieth manyo thieth ne orado gi mo yugno kata moko lwer ni mar thoth gi ne okwedo thieth kalure koda kadi machon mar NHIF magikone koro sirikal nowacho ni koro ok nyal tigo kata kamano wach ni osebedo kaloko kite ka oganda jo Kenya mang'eny chandore miwuoro ji nigi penjo mathoth malo duoko ni to bende nitiere thuolo malach mar pimo ne oganda jo Kenya chenro manyien niendi koso sirikal bet ka gima norikni gi wachni Fred adoni wachni mula nena kado bende sa tin kamano ang'eni sa tin Victor pod wabiro goye mbaka kata juma mokalo nwa mule to Victor ma en achiel kuom weche mosebedo na mapek kendo malit nikech kani ng'iyo bagni mose mako chenro nite to nyisi ni sirikal nyocha ne okoikore nikech ni neno Victor ka jaduong' moro Nakuru kacha mena achiel kuom mana dhano Sanja Martin manyo pi wang'i chwer dok piny nikech jogo manyocha dhi mondo mithiedhi osiptal Victor kionge gi cash to ne ok thiedhgi nyoro ni neno ka PS migawo mar thieth nyo wuok ka wacho ni jogo manyocha ne otiyo gomenda maching ibi duoknegi pesa gi to ma nyisi ni piny owacho dieri nikech onego bed ni piny owacho nwang'o intelligence piny owacho onego bed ni nwang'o midhiero mar jopiny gi gik ma jopiny kale ng'ikruok manyo obedo ka en gima sirikal nyocha ne neno kendo nok ginyal wacho nok ginyal neno nyoro ni winjo kowuok oko kowacho ni osiptende mag level 2 gi level 3 gin gisetimo winjruok kendo kuondego ithiedhe dhano nono Victor ng'iya ne gweng'o sirikal mar level 2 gi level 3 magi gin osiptende mathoth gibiro do kata yath onge
nitiere kit thieth mok ginyal timo specialized treatment monego bed ni jotuo gik machalo kaka dialysis tuoche mag kidney mamoko miyudo ka dhano ne kaliegi ne ok ginyal to malitie moloyo Victor. Nyarawila biro nyisi ni nitiere jok manyocha ne nie ward ka nyocha gini ncha ne pod ok ochopo. To sama koro onego bed ni jogi wuok e ward tinyiso gi ni NHIF kata okumba mar NHIF manyocha ne gin godo manyo giritore go cha koro ok nyal chulo. Minyo miyo weg thieth kata osiptende machiwo thieth nowacho ni nyaka kungo chulwa gopwa ma un godo mar NHIF mondi e kwa timo nade e kwa thiedho jotuogi. Koro mai no miyo yom gi lack of seriousness mar sirikal ni godo omiyo jopinye manyo oting'o gini nekech Victor ka kuom ranyisi miyo manyo dhi konyore miyo manyo dhi konyore ka to kuma marach owach ni miyo ni nyaka dhi e pala ing'eni nyathi ok ibi nyiso ni nyathi dek matin sirikal pod loso gigi pesa onge chuno ni ng'ato dhi uso dhere chuno ni ng'ato dhi uso puothe mondo mi odhi owar godo miyo ni osiptal gi gik mane jotuo kali to malich makoro litie mondo awen jowetega otik wiye en ni jotelo moyier manyo onego bedi ni tete a jopinye wachni oling kendo gibedo preoccupied gi wach Gachagua gi weche mamoko to jotuo thagore nikech king'iyo kata osiptende miwachogi level 2 gi magi osiptende ma yudo ka kuonde midhiye to laktar kata mana lakteche bende onge pimi kaka ni neno chon ka ng'ato dende liet to oketo kama to wacho ni ma onego ikawa muonya tiende ni ok thieth makare thoth jok mineno yudo thieth ma specialized gine level 4 level 5 kadhi nyime kora paro ni mae thuolo mano onego bed ni jotelo moyier wuokie oko mondo konyo jopiny nikech Victor ki wuok gi jatuo midhi godo osiptal tigi ke dhoget tinyisi ni nyaka ochul eka thiedhi en gima litie mokalo ka igomo gi jatuo idok godo dala idhi manyo kaka inyalo timo arambe idhi manyo kaka inyalo uso dheri moro manyo onego bed ni konyi nikech okumba mar NHIF ni mogik no onego bed ni sirikal wacho ni jok manyocha nosechulo NHIF ka kare koro duokne gi pesa gi gin be ma ok osiptende gi kende mondo gikaw pesa gi ni makoro gidhi gichul godo cash kama onego be kamidware cash erokamano Nyarawila wani kinde matek ahinya thieth mana ngima dhano bagni nyo bedo mang'eny ahinya kata mana ute mag thieth mag sirikal ma national government ema control bende waneno ka confusion ochako bedie aparo ni ne nitiere from side mar sirikal nikech wach mar social insurance fund ni nokochako sani en gima paro ni do mosebet ka miyo o delay to ncho nego beni gi sa implement chon ing'eni kata kane giwacho no chakre October 1st ni winjo ka ginyiso japiny ni nyaka dhi mondo register to gin giwegi regulations gi auchiel wacho ni gino nego bed automatic to ni winjo ka ginyiso jakenya ni koki register to chieng' midhi mituocha eka nyaka register kiyuda ng'owa e thieth to bang'e ni neno ka gi register jin kech kata na neno ka SMS obiro manyiso ni no seloka koni sani ni neno nyoro kane giluongo press conference magiwacho ni jok mosedonje gini gin ji milion 12 kendo ne giwacho ne jopiny ni jok mancho otiyo gi pesa mondo timang'o owach mondo duoknegi ting'eni Kenya ka pile pile wacho ga kamano procedure mar duokono ibro luwo pesa no ma pesa no lala nikech onge kaka ng'ato nyalo nyisi ni nyiswa uru mondo waduoknu pesa to ginyisi procedure mibro luwo godo mondo mi pesa no timang'owa oduokni mar ariyo ere kaka gibro fwenyo ni adieri pesa ni nitiyogo nikech mibadhi be nitie aya osiptende manche nitiere gi iyudo kata jok manche tiyo gi NHIF nitie moko mane wacho ni kata gin giwegi magin staff kane gidhi osiptal ni nyisogi ni giti gi cash koro ing'eni kata ka jakenya inyisowa ni koro sani gi align kama pod wantiere apa ni protect time en mana ni wacho ni gimoro amora manyien machako ni ga gi teething problems en mana ni onego bed ni giketo safeguards magi ng'iyogo especially critical emergencies ng'ama dhi e dialysis ng'ama dhi operation ng'ama ni e ICU mama modhi nyuon ka koro jogi te idwa make osiptal kae ni pok ochuli to mae gimiwacho ni kata chik nitiere gik ma katibo keto basic right to health basic education accommodation shelter magi nitiere e bwo chik manyiso ni gin gik ma sirikal ok onego bed ni koso miyo japiny
Mar ariyo gima paro ni japiny pok ong'eyo, kane ineno calculator mar SHA, ing'eni ka nchi chulo 1,700 kata nchi chulo 1,000, ng'eni sani bro chulo 10,000 kata lo, nikech ng'ato ka ng'ato nigi calculator ne. Koro kanye ma ja Kenya bonego ng'e nigi calculator ne, mae ng'ama nigi salary, to ng'ama onge salary to calculator ni bro tiyo nang'o. Erokamano. Nitiere matrix moro mane DG no owacho ni gidhi tiyogo odo ket gi mar university funding model cha. Sani king'iyo website gi calculator no nitie, koro iketo pesa ma intiere go to automatically onyisi ni pesa di michulo. Employers be nyuse ng'is ne tarik 9 kadhi kapok timo kamano. Wabro kao yweyo ne Radio Ramogi kar chuny jaluo mondo mi wayud weche manyien lak sang'wen mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya jowinjo mawa gi sani wadwani walung'a Ken Muga thuolo kore mari. Apane kech thuolo koro kabi wacho mang'eny ahinya. Ywak no osebneno to mana ka Fred no wache, sirikal chal ni koro ne luwo bang' dwar nikech ka koro nchane gisechako gini. Nyore kana neno ka koro gibire kanyakla gi riwruok mar osiptende mag ji giwegi mane kor gwenge to gi mantiere bombe miluongo ni Rufa. Ka koro Rufa wacho ni koro giyie gibro chiwo thieth ne jotuo nikech koro sirikal osesingo mar chulo gi omenda gope mag gisebedo ka gibandho NHIF. Anyalo paro ka nyaka chakre higa kata higni 2 mokalo ne jogo Rufa nochako ywak higni machon ka wacho ni higni 2 mokalo ka wacho ni mondo chul gi gope mag NHIF. Kinde moko ne kata mana chudo mando do chopnegi bang' thieth ne bedo matek. To thuolo no te sirikal osebedo ka timo ikruok mar yawo SHA. To ne ok ng'ini kose yawo SHA to gope mag NHIF ka ibro chul nang'o mondo osiptende kik we ma ok othiedho ji nikech mag sirikal ok oromo kende. Mag ji giwegi gi osebedo ka konya ahinya. Nitie nyaka moko mag misen ma bende osebedo ka konya ahinya chenro mag thieth ahinya to e kor gwenge. Ma kaponi gi onge to mantie mag sirikal gi samoro ntiere mwandu ma onge gi yedhe ok oromo samoro gik ma kamago. Koro apano ni sirikal lawo bang' dwar bang' ka gik moko osekethore kendo ka le no osehepo kata ka le no oseyang' ma ji oselal gi bathe. Koro nyisi ni ok en gima kare kaponi nitie ikruok mane chane te motelo mondo mi wang'e ni kaponi en dar tidare yo mane nikech bang' chaneno ka nitiere ote mane ringe simbe mag ji ka wacho ni koro osedari achiel kachiel kendo dwaki SHA kowuok e NHIF. Mateni ka nin jakanyo mar NHIF koro osedari oteri e SHA. Koro gima bende japiny pod ok ong'e ahinya ni koro kane otecha obiro ni kapok ne ndikori koro nyiso ni in owinjore bed ni koro ithiedhi athiedha NHIF koso nade nikech ote be king'iyo piny kanyo to chako wacho ni mondo mi koro imede yango nonro mari donje e *144 kamano. To bok gichak giwacho kata no chuno ni nyaka idonji gineno. Koro nyisi ni samoro japiny nyalo neno ote cha to we ni karano serwaka mane gini. Idhi osiptal ting'isi ni apoko rwaki ni nyaka kuong ichak indikri e yo makama. To samoro kata mana kodgo nitie joma samoro kata nyalo mar mondo mi osom gi otim gi kamano. Koro aparo ni nitiere kuonde mafuok ne nitiere ikruok mar sirikal mondo kapok gikelo chenro ne. Erokamano ahinya. Kuku mar wach neno ka gima tudruok gi jopiny nobedo nade mar fuon ne jopiny tie chenro manyien mar thieth ne. Kaito bende penjo machielo manyalo wego en ni kinde mokalo nawinjo ka dhano ne penjo ni ang'o miyo kare dak ulok mana nyinge NHIF cha obed SHA to donga ni koro kache ma ji nitie to kuonde maricho mane ye kanyo ne moluoki mobed makare nikech sani ka koro ne intie kondo dara osoi kocha matieni ya wan mana kacha nikech ji poko ngi tiende gini jomoko wacho ni ji kinde penjo ni ere pogre kinde SHA gi SHIF. Ingeni SHA oting'o kidienje 3. Yes. Ka oting'o koda ka okumba mar thieth ma koro iluongo ni SHIF. Ma bede koro bung'e chenro mag thieth nyaka giwacho ni bro nywando nyaka kor gwenge nyaka joma nigo joma onge go. Nitiere machielo ma koro ng'iyo chenro mag thieth mag nyithind jopuonjre kamano. Koro kidienje gi te yudore e SHA. Koro mano chalo tende chenro mag kanyakla. Erokamano. Jomadongo sawa urumo kaendi nitie okil Kamaloka moro mo oro ote kaendi openjo kanito I'm struggling to understand how a public officer can testify an oath against his or her serving boss. This requires some deep reflection, consideration and assured protection. What I know for sure is that it can only happen with express permission from your supervisor or the appointing authority. In view of Secretary to the Cabinet giwach makuri giji kinyene mano to kwa biwacho sani nyara no senyisi maber ni antie moko wache action speaks louder than words. Erokamano.
ling ka ng'ato ling ben mana ote ok ochuno nyaka owuo erokamano Fred wach mari mogik kata Nyasaye tiyo ga to ling' aling' koro Victor an aparo ni kwayudo thuolo to wabiro duogo e wach mar Shani mondo waler ne jopiny nikech dakika 10 ok romwa nikech nitie neno ka jatend migawo mar thieth kanja noluongi embe gini otame explain koro ipenjori ni to ruoth mane kor gweng' ka koro jatend migawo monego bini explain gini ema gini otamo e bunge ni neno ka otetni mapenjo tame duoko koro waparo ni kwayudo thuolo to wabiro duogo mondo wachak wago mbaka malach nikech mae en gima mulo jopiny to the bottom line en ni magi kunde monego beni jotelo moyier konyie kiwinjo ywak mar jopiny to kik iling godo magi kuma ne kane agombo Victor na ne kata mana mjumbe achiel moluongo press conference modhi yeliel kamoro to nyiso William Ruto ni jopiny to dhano to e hospital constituents mara ora ni gini kata ko ber lakini tem kete on hold mondo inwang kakitime to mogik en lesson mawalan kuom gima koro timore kind Rigathi Gachagua gi William Ruto lesson mwalan ka digi ngero magoyo ni kiki ibolo wach ne miyo mapek kosoma kiki ibolo wach ne nyang ka bath sianda ni pod nie pi piny pod okinyi jokama piny pod okinyi Fred Kuris wach mari mogik no de wacho ni kiki ing'ong na nyamrerwa king'eni pod nyuol nikech samoro kiny en mobiro choli to nyalo biro diyo ni wi nyathi ma samoro nyathi ok ane wuogi koro wach mogik en ni sirikal nyaka to ng'i gik madewo jopiny ma iket nyime nikech koro sani king'iyo kata mana wach keny mar kind jatend piny gi jalupne ngiso ni kaponi wachni omedo yware kata kaponi odhi ochopo e doho to yware kata kuom higa moro achiel kata gi bathe to nyisi ni gik mang'eny dhi bedo ka digni to gima pene ma japiny bende nyalo penjore ni dibed ni wanyalo hero piny ma itayo kod jatend piny jalupne ma ok winjre achiel kuom gi wuogi mondo achiel oti kata gite gi wuogi kaka winjo jopiny opange no to konya bedo ni koro wantiere kod ka jopiny to gi yware mano nyiso ni piny ok nyal ta achiel wuogi kata gi wuog gite erokamano nyathundi ariyo ok bede kula achiel erokamano Nyarawila wach mari mogik an katieko to gi wach Shano ni sirikal ong'i aparo ni leaders wa manie gweng' MCAs mondo be gi public barazas gi jopiny mondo ging'e ni to kuonde mage madiyoge ahinya ma gimbe ginyalo neno kama gijolo wajumbe be otim gimoro achiel nikech gimoro amora manyien mabiro ga nigi shida gi dibed ni Shani dine tim public participation maket gik mano timno mari gi jicha de giwinjo kaka jopiny wacho aparo ni dine giwinjo pach jopiny mondo gine kuonde ma ginyalo loso kuonde ma ginyatego to ing'eni kendo gima ne giwacho ni Shani kineno kaka okete en gi critical emergency gi moko gi manche NHIF ongego koro aparo ni magi gik nikech mano chako level 4 kadhi mbele aparo ni mago gik monego wang'i mar ariyo kawuono COG Council of Governors golo State of the Nation report mar devolution hapa ni kaka japiny wategre mondo wang'e ni to kuonde mage ma wantie counties wani kanye gik mage wacho ni giyudo milestones be ng'iye ni county ni no development go nitiere ka nitiere challenges ng'iye ane ka be mane gimiwacho koso en mana report migolo Safari Park Nairobi ka to watieko gi ka wa interrogate mondo wapenje ni counties wani gin kanye to mogik taparo ni gima timre kiny e parliament en a learning lesson nikech ing'eni gima wasebet ka wan godo ni wajumbe wako yier to wawacho ni en guaranteed ni onge ng'ama nyalo golo gi office nyaka gitiek higni 5 koro mae gima nyisowa ni kata deputy president kata president ok in indispensable manyiso ni tine japiny servant leadership king'e maber ni saa asaya office no nyalo bedo mok mari erokamano nitiere ja mbola moro japiny wuod Kisumu County jawacho ni kokiwinjo wach japiny king'ama jatelo to kamoro kada mar returning officer ema koro bro winjo wachni ni mar teko nitiere kuom japiny kinde ka kinde kigomba gi jopiny katiba wacho ni teko ni kuomwa to kata ka teko ni kuoma gadiere to kata kamano kinde biro asiskela mwananchi Kiala mpila ABC ufuzo na returning officer kao kama nanya kwa ramuka jiwang bana Kadori Masanga gi ma Fred ne wacho
en wer makiwinjo ni kindego kane wawuotho e town ka wamako lwetwa modong to en sigana ng'ato wacho ni Fred no chieng no pimnwa wach mar gima jadolo nong'ise e weche mag keny ka ni nowegi e kore kamano riti ma kawuono ne jopuonj te nyubedo kod nyasi marwa ber ahinya wageno mokalo riti ma kawuono in janeno marwa kaachiel kod jawinjo marwa kwe ma Jehova Nyasaye obed kodu e dwe nyien mar 10 kapod omedo dhi nyime kod pimo weche matimore Kenya kama ngima riti masani kete mana ka Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Ninashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama weketa gitingone Ango mulo kupachime nyagiera Aworo Ango mulo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothune duto. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I've been praying Shabiki for quite some time. I'm happy to win. I thank God. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15. That is super jackpot. And I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. I'll use the money to clear fees for my children and also invest the remaining and also give part of it to the work of God. Hii bonus ni kionjo na kujia 13 million very soon. Shabiki super jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap Jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera. Otegno to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kane. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Gajuang kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar mbako romo wachako ayanga sandai kosekalo 18 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono penjo madarango ni en ang'o matimore kar kae e wang' rowere kendo kawuono nitiere gi thuolo nyakoro mo Gajuang ka en thicho oko thicho Gachagua kanya kamoro bedo kae kod twak ka warango kani to gigo manotimore chieng' tich abich chieng' ngeso kane choko pach jopiny bende nolokore mochopo gino mane igeno ni dhi bedo kare koso en paro machal nade mana ka wantiere kodi kar kae nyakwara mo Gajuang bedo koda kae nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwara mo nyaka sango ka sani nyakwara mo Gajuang antiere kae kod wenda welo ariyo ma bende odhi bedo kachiel kachiel mondo mi gikonwa kaka ginene bende wageni cheno mar kaka waneno serumo gimbe gikonwa kaka gineno weche mag thicho oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya odiochieng' makinyi kata ok kamano dhi bedo e od bura wadhi bedo koreyo machal nade machiegni ure twak achiel kachiel adhi bedo kae kod Ken Babu ma en jakom mar rowere duond bura mar DAP-K mano ka entie kod okinyi ma kawuono oyawre Ken Babu kendo machiegni oyawre ahinya Cleophas erokamano kuom kilaka kendo ang'eyo ni wadhi bedo gi twak ma nyalo miyo oganda wa direction mondo mi gi understanding madhi mbele kendo gi gimo ne obeni timo. Yes. Erokamano ahinya kendo machiegni kama chielo nyakoro mo Gajuang ka kod Jared Oyie erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo kod bedo kod gi twak okinyi ma kawuono Jared kaka jakanyo mar ODM Youth League arwaki ni machiegni cheno mar mbako romo. Erokamano Cleophas kuom luongo wa wago mbaka gi oganda wa joma tindo. Yes. Aya, ang'ena waneno pich mabiro kachiel mokwongo wachak gi paro mano mar choko pach jopiny odiochieng' ma chieng' tich abich kod mano ma chieng' ngeso gigo manotimore achako di Ken Babu paro mane nitiere kar kae kinene bedo wuok kaka ne sirkal geno ni idhi chok pach jopiny adieri e weche mag thicho ko Gachagua nikech noduogo chalo ka referendum mane goyo kako tene kod sirkal mar Kenya Kwanza. Cleophas gima waneno ne wang'eyo ni dhi chok paro mar jopiny mondo mi wang'i ka jopiny be oyie gi wach mar golo Gachagua telo. An adhi kama ni choke par jopiny Bomas. To kane wachopo kacha tunayudo ka gima ne timore kacha no en actually chok par jopiny but noloke into a political engagement. Actually a political conference. Kechido ka ng'ama ne jatelo jal mane tayo chenro mana achiel kuom mijumbe no restrict nukongo ni ji adek kende mawuoyo. Mano iso ni kila constituency ni wuo mana gi kijana ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Koro wapenjora ni ka for instance constituency ya Ruaraka ka ji adek osewuoyo to nitie jomoko ma pod wuok e constituency no mane nigi paro moko mane gidwani gi share kata gi feel ni gimbe gidwaro ga achiel ariyo mondo giwache jopiny no gido nafas no. Mar ariyo nen budho mane kane po ni nigi paro mopogore gi gima ne gidwaro kaka nang'iye nayudo ka ng'eny ne gibiro gi paro moro ma dig mane gidwaro ma gise pango macho ni magi gimodwa yudo. Koro ng'ata mane wuoyo against gima ne gipango yudo ido kitami nafas kendo isimo ni microphone nano ko simne vijende moko ang'wen microphone ket ne giwacho ni gin party nopogore gi mane joka dwa choko. Mar adek nitie jok moko mane oketa in fact jok mane oduogo gi molweny kacha ket lweny no wuok kacha joma ne okel ga jamiluongo ni guns ne ng'eny moingo jok mane chiwo pachgi. Kido kan ti jok mane gina oko kacha ok gidonje iye but sama lweny owuok yakoro gidonje iye. To sama ji dwaro pach jopiny ni upar yango to ne gibeto oko gibiro kanyo. Koro apenjora ni mane en public participation to kidwa chok pach jopiny to kara jolweny jok mago jigi to gin jomage to gin gibiro notimore kaka nigeno nokotimore kaka nageno to wawatie kacho niya kwadimo public participation ne gima duong' kaka mar impeaching a deputy president ok en gimoro beni wa reduced into a single political party activity. Kech gima notimore kacha MPs mane tie most of them ne gin jo ODM to agendas mane dhi mbele ka ni wacho anything mopogore ni wacho ni rigijino kanego dhi kana joni rigijio dhi gi jatende titami ni no kinyalo wuoyo kech koro ino kiwacha agenda mar sirikal. Erokamano. Jared ija kanyo mar ODM Youth League en duond bura mari bedo mention karaka gima notimore chieng' tich abich gi chieng' ngeso mane choko pach jopiny iparo nen public participation yeye mani gene dhi timore koso nen gima manoduogo bedo hijacked ma nogo chopo lengo mare makare. Cleophas mokwongo public participation notimore maber kipacha alochi kuma keno we godo mar jo ODM MPs noduogo dominate ODM MPs ne timo their mandate mono bende gitimo kaka jo
kaka wabunge. Ok en gima nobe reduced to single political party conversation. Nene mbaka mane jo ODM kichwanga jo manya wacho ni vibrant kendo ne gingi gima noterogi. Negi mobilize mondo bi. Wachagi wach kuma keno wacho ni non gibeni kaw gini tere each constituency. Gomio kichano kele e county level wantie sani okang ma austerity measures mondo wangad budget kata pesa mani dhitigo e wach mar public participation kono kele mondo kaka Nairobi County 17 constituencies no kele table mass. Kwa hata imagine kano kao jogete o kano kao each constituency to have the public participation a constituency marge. Moko no dhika muda mang'eny sana. Ni wananya ka almost maybe 1 week or 2 weeks. Can give the move around. Another thing kwa watch mar jomoko no medo cut off mondo kiki hair their views. Unya paro nyako mani ngoni masi chepto. Mawuok Embakasi Central or South. I can't remember the constituency. No wacho pacha ka ne en. Onge ng'amano otame kata mano omone wacho kaka no neno. Akiagi mo kumagini ya ntie jomoko mano tamo mondo kikuo. Giteno mithulo mondo uo. Joma ne niti kacha te kaka wach kijende no mithulo mondo uo. Joma wamam no mithulo mondo uo kata mana joma ne gola mathindo jo boda kata uone wa joma dongo. Mar ariyo paro no choki kendo paro man chochok gin pach jo piny kendo en magi monyiso wa ni all along pokwa bet gi public participation on our national agenda. Is the first time we bet kode openly. Ma to me kian kaka Jared anene gima nyotimore maber. Ma pacho ganda nyochoki wali to murane ni what next kidhi teri od bura kiny. Ntie geno ni pach jo piny mochok gidhi kete tim korka koriki nene. Kora e withi choka shago idhi kete tim kaka nene. Gimia wacho kamano kapar ka jokanyo wanya biro Bomas kaka wajoni joma ni Nairobi kae joma nyoni Nakuru joma nyoni Homa Bay inya tim gite kasto gikawe to gidhi kete self ochoko buru. En gima ongo beni kete tim. En gima kipacha pani dhi kete tim. They're going to table it. Kichanga din koko kete tim. Tunde joma dhin godhi e court. Samana wange mbaka moro ba te ken wacho ni koponi oko te kete tim. Ntie joma ng'iyo kendo rita mako kuponi kete tim to gidhi go dhi e court mondo gi loan gi chaben jo kete tim koko kete they'll follow up. Erokamano babu kante gimeda medo kar kanyo kapokwa wa meda gimoro matin kuom gimo yiero wacho. Why impeach the deputy president? Okonyalo wacho ni dwa tero gine constituencies ne wadhi ketho time. Kwani na raka mane wango matero nyini dala. Mokwongo onego bedni Cleophas ni kaka in idaka nyagwar Kisumu iketo gine ground kacha mondo dawe gwen kacha obede gi nafas mar golo pache ni anto jalup ker ni asewinje lakini ando jogan kecha chiela rio adek. Sami wacho ni tero budho Kasarani itero budho Bomas ng'ato mawuok Kasarani mwiki en yangucho ochopo sadi mondo dhi ochiw pache kidhi e gweng moro kaka koro Turkana oget budho ni lodwa ng'ato mawuok Turkana South kucho ochopo sadi ochopo nade ero nafas na mondo ochiwe pache. Koro impeaching the deputy president en gimoro maduong' kabisa mondo obed ni miyo kila ng'ato nafas mondo okete pache ni to indi pare ang'o. Namba 2 forms mane nitie Bomas to ne waneno kata mana e Central e Wigot ka nitie gari moro mane dwa wangi kano biro gi forms mose bedo field mogwe tik ni wan wagolo nyien. Koro mano be kelo swali mar ne sirikal ne jaraka mar timo process ng'ama dhi onego dwa penjo ni kar jo dhi dala ok wani gi joko ne odhi dala to ko dhi dala ng'ama dhi benefit to manga ma push gini mok nyal tim moke e the right way. Mogi kamero mana gimanyene wacho ni watimo palpation maber owacho kamano tana penji nte wan gi chief and sha man gima dil gi ngima mar jopiny nyaka sama wuoni nitie jomoko makiera ni she and sha gin dhano koso gin programs make thieth to pok watimo public participation in any way mondo mi wang'is jopiny ni gini tiyo kama i-transfer kama to magi midhi yudo ki move to this thing to wan gi pesa mar timo public participation mar tero ng'at achiel dala. Cleophas adier manitie nachiel Kenya ka wan gi problems mang'eny ma impeaching deputy president is not a priority to Kenyans. To teko ma otigo kar kae en ang'o miyo waneno mana ka jod bura bedo mana vibrant kinde ni ma waneno ka Aida Gold Rigathi Gachagua to weche mag sha gik mamoko mantie ka pok waneno ka kitimo gik machalo mane mominyo ka penjo niya yes oya biro ire oyer kidogo mane mominyo ka penjo niya en araka mane to ng'ama dhi benefit gini kech king'iyo
apenji Cleophas an kaka Ken Babu kata Rigathi obede telo kata obede telo ere ka gino dhi keto kuone mesa Mike mondo bedo ng'iyo ka Rigathi ogole telo adhi bedo pesa na mana sechule ni jayefcha dhi bire shifka ka Rigathi wuok e telo sima dhi dala ka Rigathi wuok e telo ndara dhi losi pidhi bedo onego bed nitie gik mang'eny mwatiyo kane wang'eyo new funding model it was implemented maonge consultation mar stakeholders jonyuol nyithindo nokotimo public participation president nochako timo town hall meetings kane nyithindo osedhi e ndara mowacho ni gin ok gidwa mar ariyo Adani deal JKIA ka otime ohala nokokel public participation mondo jopiny ogole pachgi ne jodalawa udwa ni mondo gino bed omiye face uplift to kimiye face uplift mage kampuni mo apply uneno ni mane ma otimo gi mondo jopiny bogole pachgi kech majagi mobedo ondi gi jopiny kanye koro shani biro onge mogete piny mowach niya jopiny be koro gole pachgi what are they thinking but koro ko jopiny impeaching an individual in the name of Rigathi Gachagua koro ketwa ni koro gini in public participation one is Cleophas before 2022 80% of Kenyans did not know ni Rigathi Gachagua ni wane wakia Rigathi Gachagua before 2022 wakia Rigathi Gachagua to William Samoei Ruto the president in his one wisdom and knowledge nong'eyo nyieni KK MPs magoro ringo malo gi pinygi nego Rigathi Gachagua gima ne gidhi geyo Madira magi gemeka magi nominate magi successfully gikete the deputy president sama ne gitimo gigi ne ging'eyo ni manga machal nade alona tika to ni Cleophas Kennedy yedi ni wuoth kiwuotho gi jakuo to imbe jakuo to kara Rigathi jakuo kagi wache ni to kajo mowuotho godo gi bone go dhi dala kode mane macho ni ka impeach to both wache komachielo wawinja ne oyie ni to iwache machalare teko mitiyo godo weche mag choko pa jopiny wacho no dhiyo makare ni dakwane nikech ng'ur noken choko pa jopiny to jopiny no thuolo mar golo pati ko ne kod kaka sirkal osebedo ka tayo chenro magi weche mag Adani mag SHA ne ntiere kar kae ng'ato nyapenjre ni ODM ang'o mo gidonje lweny ni ahinya ka depo ni en lweny mokwongo ODM ok odonje lweny mar impeaching Rigathi Gachagua ginyaka kama to very clear oganda mag jo ODM kata od bura mar ODM chama mar ODM ok odonjo impeachment mar Rigathi Gachagua jo bura mag ODM timo mana mandate kaka jo od bura mantie od bura kaka jo bura in od bura one gi minority gi majority and we are the minority we are just the ODM MPs they are carrying out their mandate gimomiyo na yiergi mokwongo adwa duoko Ken matin gimomiyo gini riembe mapiyo piyo kich gigi duto te omakore gi telo makare gi political stability mwadwaro ka a nation mondo gigi te timre Cleophas nyakwa bed gi political stability marwa jalup ker kako wacho no kere manong'e malo wan wakiyae wang'e kosekele limelight gi ker nene mpima madhira one time watutne wang'e nyien sama koro nyino kayo kete koro ne majalupne to ayie kore beko wacho ni okok machalre fuyo kanyakla gichalre to sani wacho ni mantie mochiegni no the hanging fruit man butwa mochiegni mopono wagore go piny mokwongo kapok wadhi mamalo mapod nie wiwa koro mapiny kane mokwongo lor gal war no mamanya malo chato pimnwa to kinyi mani kelo ni to ni kole kanye nikech osiepni kijakuo ko wacho no tin majakuo in bende maybe kino choto simo choto maybe nyalo ino choto be koro telo mar oganda kaka mar presidency mar telo mar ker en mar piny mangima ok en mar region achiel ok en mar oganda achiel kata kabila moro achiel e Kenya kae mano gima nyaka kama to very clear to us nikech en mang'ama kine wuogi en Madhira en Kiambu en Nyeri en Kirinyaga ok owuogi pok oneno kodhi Turkana pok oneno kodhi Homa Bay kodhi Homa Bay mancho dhi Nyanza olumo na tok ker ok onya dhi kende koro en telo ni en deputy president mar Kenya kod deputy president mar oganda mar jo Kikuyu ken deputy president mar oganda mar jo God kanoni gorenge odhi omany governor kata odoge mbunge e area ne mano yae mar adek e weche matimore Kenya ka mang'eny kupoge shift shaft gi funding model the Adani sell out and everything gigi duto te wasani wabedu pind kaka jodi mwantie to jo wabende ma wan godo e senate achiel kuom ge Richard Onyonka senator Makisi has been in the front line en mokuso mana okelo gine limelight osebe the front line both in senate in the committees and even in the media houses gin maksabet ka gigo gigi from our party position ODM onge sirikal kendo ODM has been in the forefront pointing out the wrongs in this government mamano masuso kama very clear to us
we have been victims for quite a long time. Nyaka nyocha kier manjowa moko. Mondo dhiyo kwenye stabilize government. To wan kaka party, we don't have any signed memorandum. Ma wan godo gi sirikal, kaka jo ODM, kaka party. Mani jowa moko ang'wen mani chokwawa, okaw, at individual level. He consult them privately. To ka baba ka obiro jirani okwai ni omera konya gi wudi dhi bet na to babu nyisi ni omera dhi bet ne. Babu yine gi dhi bet ne, onge problem. Kapo ki bet ODM Cleophas America kanyo. Gin jo Kenya. To gin gi brains, they qualify, they can serve our country. Yes. Jared, nitie gimoro madapenji kapok abiro ir Ken Babu. Jod bura mag ODM, thoth gin nitiere Bomas. Yes. Ma ka en jod bura mar Kenya Kwanza mantie kar kacha ka wakose mana KJ. Mawuok Nairobi ka. Kirango kama ne gintiere kanyo Jared. Ntiere tulo manoneno nikine mani gine dhi mbele. Poko nyo jod bura mora ko wuok oko to condemn kata kwedo e okang' mamalo koko manoneno ka gintiere kacha Bomas. Omi paro moro machielo ni ponono ne gine jogo mane ntiere kuku mar koko mane ntiere Bomas kine mane choko pa jopiny. We achak chien matin. Samane Jose bedo Bomas ken napani ambe nan Bomas ken okongone kata koko mapan ne wuok. Cleophas modonjo ka tiyudo ka buro bet pinyo kinya biro ti wacho ni dwani wuot magi ji osebet pinyo gi yudo kaka gibet. To kinya biro interrupt idwa bulldoze meeting miro kadi mbele. Idonji to protocol kidwaro microphone imi tikwayo. Mano mokuongo. Mara ariyo jowa ma jo ODM waero kwe. Jowa ma jo ODM you are not at the center waonge kuku mar koko manyotimore Bomas. Adier mantie sama joka nodonjo wawach samoraro donjo Bomas. Go gilange mokadeka ngwen. Noyudo kane en TJ Kajwang emane nigi microphone en mane ne msiseche ka gi biti selachi mbunge maimba mama Dagoretti North magina magitetea ne ka biti swacho ni kikugo kijana we ukoko makata mana jowa ma wacho ni guns makajo ma jo ODM we don't okinya ko lungo jo ODM gin guns mano ken mano be bino withdrawn that gina mangi protect morara gina mangi ko lenya ka oko gina mane gi block the chairs kane jogo bayo kume kombe ang'e gi ba inem jo mane protect morara and I saw them kore ngima adir mantie okunya ka makosa manyotimore Bomas nje obiro to donjo modeko e bura mora kata sani wayudo kungi ken kai ta donjo ta kora biro ni adwa wuoyo akanyo to jobo goli obado bogoli bogola ka mawuogi dhiyo we adonja ne gima nyien wach matin Babu kida mede karka angi mulna thuolo mane maro were ntie godo winjo paro kana mar golo paro gi kotenre kod tayo kaka tayo chenro mag sirkal gi migepe mopogoro opogoro ono kanyo gik mano timore bero ne giwuok oko karom gi mondo mi gol paro to ne paro gi kete kapok adonjo mano wacha ne gimoro matin kech video mitango kani I'm in that video tan nogoya marach kabisa sama ni bayo kombe go an mano guongo goya ngum gi nyako mano bayo kom mokuongo an mana tiembele ne an mano goya ngum moketa kado ni wuogi to we anyisi we cannot we cannot run away from this okonya ringo from it adani mondo jomandala kuchobo winji we are no okwach nyati ODM nigi goons ran jok mane goji again goons ogi ODM but you are heckling you are shouting my brother beda most dembri yani I'm not surprised nigo koko kech manote defining character mar party no I'm not okawach ni at party unu nigi goons but gima wache na chia jok mane go jigo okaro moko for the first time that was man oken meeting moko mana rumo gi vijende go asab the meetings mangeny me kata me kazi miyo kata mana jare mu Godinga Foundation to lo jose wuok mangeny to gini faces mangeyo we atie kidi wuoyo kamano nyako mano go yangumno nyako no ne wuoyo mokuo kapok kata moraro bire ginene to no wacho maber ni an chair lady mar Madhari ati mar Ruaraka atiyo gi TJ injo maber samane vijende igoro chak koro iro chak go waye kacha TJ Kajwang no gidho luo aja luo morara mebi noko video ana aja luo na wi ni ere kijende ka odili gi jogi inyobe tawa jogi ni ka kok no wazo dobi wat ma clip mosa dimber ojo ni ere vijende go odili gi jogi inyobe
Kanyo kidogo nyako se wuko se go yangu mo se ba kombe kon kidogo vijende mane go jigo gen jok masero mogo mang'eny. Nanyalo wacho ni bwana 1 2 3. How will you know that they are the ODM members? You can't justify that. Anyisi ni You is that the cock gen ODM members no gen members did not have membership of the party. But they are working for the party. Let's leave that for that. Kono gimacho ni issue mar tribalism akwede mar the wood kenago. Jowa kata Kenyans one very keen kendo one listen to what take action on gik maji wacho moloyo gima ng'ato timo. Deputy President Rigathi Gachagua wuoyo about Mount Kenya kendo wuoyo gi courage gi teko mang'eny mar jogot, but Ker okuwo about jogi lakini jogi ge momiyo tich. Kuri nyober kuro jo Kenya one so fast ego kogo ni ngani wuo about jogi to jo ko wuo about jogi you teach lakini jo moku wuogi makino jo office yamune chamone watie kiba haya wanaka uyweyo masani kato bang'e waduogi weche thoth ahinya ageni Jared nigi duoko bude chiwo karaka kachal koda ka gik moko chiko Maido Rigathi Gachagua karaka ni oketho kata gik mabed ni odhi ataro mar chike mapacho ka kod katiba okawyo masane ka oduogo poranga kod Ken Babu kod Jared Oyie wadhi nyime kod twak e chenro mar mbakoro madhi choko Rigathi Gachagua kikidhi mabora. Victoria Mwangi. I'm a home baker from Buruburu and I'm also based in Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier and won 350,000 with the Geomoshe with Aviator. Yes, and I'm very happy. Yesterday after I got the call, I told my mom and she told her friend and she was like, wait, that thing is real. So she thought it was fake. So it's real. I'm here to tell you guys that it's real, and if you play, you can win. I can't wait to celebrate. I will invest back in my business, but vile nimesema kwanza nita celebrate ya kushinda na ya birthday, alafu nitarudisha kwa business nijinue. I'll keep playing and I will tell others it's real. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. I'm very happy and I'm coming for more millions on Shabiki Aviator. Geomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Dial *811*709# to get the Old Rugged Cross as your skiza tune. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from
Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Machiegni kendo nyakora Mogejwang' chenro mara mbaka oromo ka wantiere kaya ka wadhi nyime kod twak achiel kachiel nwakoni kanyo ni med nikono achiel kachiel kaya ka wadhi kodi nyime ka Wycliffe Otieno to wacho ni Kajwang' was so wrong on this. I saw him celebrating while Morara was being beaten up. Mano ntiere kar kanyo wacho ni it's high time that we stand up against such behavior as youth in this beautiful country. Kevin Oruto wacho kani ana Pastor Ruto, Kevin Mar Orembe, Ro Maler Church, Oyugis Kutieno, asemolo chenro chon awinjo kantiere kae Koruto Shop Investment, Rodi Kutieno, Nyaera Market Cairo. Kamana yenye kumote Maruthi ya thiuchieng' wacho kamae, asoma remo gik nikato bang'e wuogo odonjo toka kod Jared, ko wacho kani wach thicho Gachagua no ten pure politics, ma bende wan kaka ordinary citizens okowinjo wadonji ahinya. Watch goons to ken gima ber, oken gima wendo turka, ma gima osebedo ka waneno kata kamano oken gima ber. Watch goons osekelo hinyruok ne innocent citizens, joma luor kawan kamae, gino notamowa kata dhi golo pachwa Bomas. Nikech inyalo dhi kiwuotho tiduogo ka in e wheelchair, God forbid. Wacho ni anto poda kwedo wach thicho Gachagua oko. Jogi richo te. Ka en dhi to gidhi adhi te. Kata wan ukabila misa yogoro Gachagua no nyaka Ruto nigi ukabila. Apiso pong mana gi wakale mano doge ukabila. Penyna uru ni to Morara cha ento notema ng'omo miyo ni goye to joma ne ohinyore to bende gibedo compensated koso. Wacho ni ogwang' tho e gop wadgi. Aluotu akanu moja inako. Erokamana ahinya. Kevin Kovalo wacho ni mos na Ken Babu kanyo ka en kod Jared Oyie erokamana ahinya. Jojo Ndulo thicho ko jalup ker onge lokruok ma odhi konyo godo jopiny. Mano paro mantiere karka. Jared, mai paro mantiere ma wacho ni nugani japiny marawera donjo kama chal nade. Mokwongo ka ne in kata ka igotik ben ntiere public participation de template kanyo otas mano gol cha mano wuok e National Assembly. Mano wacho ni en public views, nindiko nyingi, gender, constituency mari, county miwuoke, ID number ni, mano section 1. Section 2 neni kacha gi view momiyo idwano gol Gachagua. Iwacho ni dan ogole koso oyo. Iwacho ni I support, I don't support, kata ko ki support moro chako wacho ni gidhi both be ondiko. Kae to ntie section machielo kanyo makoriko ni mark tick mane maineno ka gima onge karka. Enang'o mano mako wang'i ahinya ka nichopo karkacha ka nigoyo mbulu makama kuom gik moko chiko mano donjone Gachagua? Mokwongo kapok aduoko penjo no, aka thuli makende mar wacho ni gima notimore ne owadwa Morara Kebaso kod be nitimore ne kijana mora mora kata ja Kenya mora mora. The acts kata violent manoromo godo Bomas en gima rach sana, but mano gima wanyaka waketo ne one political party entity
onego bed ni ikawe tiketo ni individuals mano okaw gino e lwetgi. Koro mano en gima notimore marach sana, kendo atimo mos ne the inject party leader Morara. Gima nomako wang'a sama ne I support the impeachment kata gweyo oko mar jalup ker Rigathi Gachagua. En kuom gigo chikogo akawariyo. The national unity. Wan kaka Kenya gimosebet ka old wa together. Mokwongo en our diversity in diversity wacho nango dholuo. Man lokruok e paro kachelo koda ka pogruok e paro e culture wa kioganda. Gimomiyo jaluo, Masai, Jakikuyu nyabet kanyakla en mani gima old waga kanyakla. Kaka wang'e chamo rech, ng'ato ng'e chamo waru. To sama ng'ato kaka jalup ker man national leader en jatend piny mangima, ko en jatend piny mar oganda moro. Wuok oko ayanga kendo o champion kata otemo dhiro mana ber kata dongruok nyakon chiel e weche mag dongruok, appointment mag offices kata mana e yore ne mag tich. Mar ariyo in the policies ayaka wakaw ranyisi samanyo governor ma Nairobi relocate joma ni mar Kiti Market kanitero gi chiro manoger manyien. To jalup ker biro Nairobi kae kendo a public it was on a weekend, I can remember. Obiro mar Kiti kanyo ogoyo touch gi wabunge ne moko kanyo kogo mbaka ni jogo kik wuogi. To gima lit marach mogik mar Kiti kaja chak ok en mana jo Kikuyu kende ma use. Wan go nganda moko bende, wan gi Wakamba kanyo, wan gi Joluo, wan gi Masai. Samo chopo kaja cha owuyo gi dhogi. Koro wapenjiri to joma uso kata joma nyiepo gi. Gito koro gin kanye. Mago kin paro mamoko mantiere. En ratiro mag jod bura mara wacho ni Rigathi choko Rigathi Gachagua. Buche midonjo ne gigodo un kaka don bura kalure kod jod bura kata senators moseloso mag ODM. Giango ni bura ni okotegno ahinya. Gigo ma idonjo ne godo mondo mi ogole godo oko. Porono kokalo kae kata kochopo kinde machielo duche makiny. Gi okinde ma bende osekero kacha madi teteane kodong. Winjruok mare kod William Ruto dhi bedo nade? The comeback wacho ka ni comeback joma aneno mpira. Comeback mar Rigathi Gachagua kodong. Akapar ka ginyetiyo kanyakla maber. En ni en playbook mana kaka jalup ker seche kama ni William Ruto. Notemo tiyo a second term margi from 2018 samane baba Mosore gi Uhuru Kenyatta. Ne gin gi chandruok sana kaka ne giriembo office. Ne single entity doka no dhi bedo cut off. Koro onya bedo office lakini doka no office ma isn't operational. Aya. Ero kamano. Ngeni mano nyabedo kanyo ni mane gima nyati mare ponono ka odong moko teche oko. Ken Babu kuom gik moko chiko mantiere karka. Maidonjo ne godo jatend piny Kenya. Watieko ka dongi thuolo madai ka ngwen kende twatieko twak. Wadani mondo modhi mana mapie wiye ka. Kani goyo ombulu. Ni support no ki support koso ni ndiko other option mantie ka bacho ni impeach both. Kar Gachagua gik moko chiko gi. Gin moko manya nigi mise motegno. Anang'yo gigo te. Taido ka for a public office holder gin gi mise. But nandiko ni impeach both Kech ka ng'iyo gik mondik ne Gachagua. Gi gik ma gi character mar jatende. Ok nano pogruok e kin jariyogo. Mani meona chako kacho niya kondiek wuotho kondiek to gine mudho neno ndiege ari ino ik mogaro ka wuotho decide identify na chielo ndiek kiki bed gi doubt moro no mapodi kiano beno ndiek peto ndiek ne wuotho gi diele mudho achiel do chamo wadgi. Koro ka gik ma onik ne Gachagua na ng'iyo gi tayudo ka gigi Gachagua to some extent kaka osebedo ko wuoyo be gigi nyalo bedo ni gin adier kalure gi jok mosebedo katiyo kod to ka gigi adieri to iso ni kara ng'at moketo ne gigi kata ng'at ma wacho ni kutima maber nano be ni gine ni mix no. Koro gibara ng'awachne ni motions gik mano bedo mention ni Gachagua timo ka moso when it comes to corruption, tribalism, gigo everybody in this government or qualify, including the members of parliament. They qualify for those. Yes. So if it was about impeaching based on those majorly the two, tribalism and corruption, then Garade was doesn't know when was disband government was the election more. I don't America tieko ni vijana nyaka chumalo mawangeni lweny ni en mar lweny mar good governance. Okay, lweny mar us versus the president or us versus the deputy president. Nyakwa take space more ensure ni this country is being led the right direction. Koro kik ngato tikodwa kata ngato kel agenda masuit themselves matiyo do mana shida gi to wanto shida warbe do antiego waonge tich
waonge kuma donje gope nego to ng'ato kelo na shida ne nikech koro onge gi winjruok gi jalupne. To une rowere ma pod ni kanyo Kaseo Kasmuel kuom wuoyo Bomas. No, Kasmuel nobiro to wacho ni timore to gin mana rowere mowuok nobiro wacho ni Gachagua must go. But initially nowacho ni both must go. Koro wapenjore ni at what point did he change his mind from both must go to Gachagua must go? Mane problem wantigo momi wacho niya. To dong mane demokrasia babu. Mane demokrasia mane demokrasia. But ko chung side cha, owe chung angewa. Ochung side wacho niya ana chung ker to wacho ni Gachagua odhi. Owe bet side ni emudho wacho ni gidhigite. To ka pinyo biro gode chiek wacho ni Gachagua dhi kende. Mano gimo ko nyali yiego. Msimamo nyaka bedi. Na kongiso ni edha otero gi tedala. Kato tero ngara achiel to ka samoto ngara achiel ngamo ko tir cha kar mane ngamo chiemo go. Inyawe. Koro mane ga kin sane en white and black. Onge tumba. Wati gacho niya. Me wach mogik. Wati gacho niya. Ana par ne wabunge ma Mount Kenya. Gima notimre 1966. Limuru Conference. Kane Tom Joseph Boya Agung Skodhe Gomolaga. Oluong Limuru Conference Limuru ka. To gigolo vice president by then Jaramogi Oginga Odinga as the vice president and the vice party leader mar KANU. That conference no rumo ni Jaramogi go nogol no mi vice president no diluted. Ma Jaramogi yowang modhi ogwe taw kaka jalup ker to no wacho ne gini jokama to luongo Tom Bani Rating ugole sirikal kendo ugole e party to gini jogo dhi yenu cham no gotieko ndalo mang'eny igna adek bang'e nwaiko Tom Mboya. Koro jok masani jogoto nego beni somo historia mondo ging'e ni seche moko sirikal nyalo tiyo kodi e goyo wadu to kitieko ni to you become the immediate meal for the day. Koro jok mago Gachagua ko kigotika nyaka gibed piny magisome paro ni do chal nang'o keto nyalo golo nyiendo kusegole ni then you become the immediate threat timbi keti kando. Koro nyalo paro ni gole ni chamo kendi tigole then imbi gole dhogi koro kichami. Ken Babu erokamano ahinya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni mos pole bas ukono jatend piny Kenya. Oh, apologize for what? Yeni mane gimana penyo na nini? En gima kare. Kwe mosten gima kare. Onego ngwonne. Kwe mosten gima kare. Mondo tie kwa dhenyi. Kwe mosten gima kare. But gimana penjo ni adada na penjo Gachagua. Ni kane ni corruption ni oket ni e court. Kane tribals mo oket ni gadi. To kori kwa oker ngwon, onegi kwa jo Kenya ngwon. Kwer ni kwa ngwon no. Is not affected by whatever you are doing. Watch mo gikdare. Wacho bene ko tin record ngwono ma Gachagua kwayo. E kinde montiere ka koro kwa loro twayo. Wacho ga kizungu ni too late. Okwa ngono samodeko sana ke Josethi. Mar ariyo penjo maber okwa ngono on what? Ke jami wacho mana kwa ngono, okwa ngono. Ango motimo mi okwa ngono, ne ko state. Mama no be wabo penje ni to jalup ke e kwa ngono nango. Kwa penji kuma inti kinya winjowa. Kuponi ngata nya translate ni. Mokongo jo matindo wawacho pele kendo podwa rally mondo uwuog oko. Nyocha wane street kano wacho ni one tribeless. To nyakwa wabiro ganda wan go ganda. No wuok oko wacho ni one leaderless. Lakini sana wanoka leaders are emerging. No wuok oko wacho ni one partyless. Wan kuma wanti ni one tiki party. Maja DAP ka ja ODM. Nitie sanbe wan gi inject. Nitie samono wuok oko wacho ni wadwaro good governance. Momiyo pol wan kae. Magi momiyo Rigathi nyaka dhi is among the perpetrators. Gine joma proponent mag telo marach. Koro joma tindo nyaka wuog oko wa med bire this space mondo fight for good governance. Mogik Party of ODM is not part of this. It's only that Jowa Majod Bura ODM are just performing their mandate. Geti mugi mudu bengeti mwaka Jod Bura. Kindokoro katieko awacho ni joma tindo party mudu bengeti donje. Gibi a party mar Orange Democratic Movement Party. Erokamano. Mondo gibed guns. No, bro. Ken Babu kachel kora kajare agunero kama ko tolo mato akodwa okinyi makono kara ma dol bura maro die mako chulo lendo makamano koro awawe managi kanyo tagunero kama nanyo bedo kodwa kwa makare watu aguru kero dichi machelo wewe chimutende kon gimaro were e pawa mar siasa koda mamoko bende kama wantiere kae nyakoro mojwangi wi dol mar bedo kodwa okinyi makawono kendi kono mbui mago mag Facebook kono mago mag SMS ero kama na nyakondo poch gi pak ojopni kamoro mora maintiere watudre oduchi machelo kwa kelo ncheno maru piny koda Bakoro Ramogi TV ikete mana kar kae na tayo chima kauno ichiro maru piny kod Bakoro Monyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango nantiere kae kod jo ODM Youth League kod DAPK Youth Wing oriti masani.